wiego. To gima duong' ni koro chenro mag thieth ochak dhi e wang'e. To kendo maduong' ahinya ma koro nyalo wacho ni nyalo mora en ni thuolo ma ne jopuonjre omi thuolo mar bedo pacho ni waneno ka chal mar lwase odhi ka gima dwa lokore maber berie ma koro kane sirikal chiwo thuolo mondo mi koro yaw skunde to waneno koro jopuonjre yaw skunde ka ndara otuo kendo kwano ko ula thothi ahinya kata bedo ni kugenge moko to pod nitiere midhiero maka gi kacha ng'eni pod mbaka nitie ahinya to kaluwore kod bedo ni skunde moko pod ok oikore ne yepo. To gima duong' ahinya ni jopuonjre koro yaw skunde ka bet piny ogonyore marach rach kaka samoro kinde makalo manyiche ne igeno ni ne ginyalo yepo to ne piny ok berie cha. Koro apani mano achiel kuom gimomora ahinya kawachako juma niendi. Erokamano ahinya. Betty, ang'eni nitie gik mang'eny misebedo kiluwo, inyalo wacho ni achiel maber nigi achiel marach ni kapok wachako guro chenro koro. Apani Victor, gima nyocha waneno hie manotimre e juma mokalo ni mana kaka joweto osewacho ne en mana wach mar lakteche chungo ng'anyo margi. Mano apani mano e gima japiny ka japiny ne dwa ng'eyo nto twak manyocha koro dhi mbele e kind sirkal kod lakteche ne dhi bedo nade kaluwore ni bende doho bende nochiwo seche moko kanyo manonego bedni gichopo e winjruok achiel mondo gichwal winjruok gino mbele ir doho. Koro apani mor manyocha nitie e giko dira ni nen wach ma lakteche dok e tich kendo chungo ng'anyo margi nikech kaluwore gi achiedh nade ma jotuo nyocha kale ma jopiny nyocha kale ahinya to jopiny matiyo kod mayudo thieth e osiptande mag piny owacho. Wanyalo wacho ni nyocha kwang'iyo toke kanyo to wanyalo wacho ni chenro mag thieth nyocha ochung' ahinya to moloyo ne wanyalo wacho ni jotuo ma ngimagi nyocha ni kama rach. Wanyalo wacho ni critical care mago wayudo ni mago ne gin chenro ma nyocha orochore ahinya to mor ne japiny ne ni koro ng'anyo ni ochung' to gima koro ok wang'e ni to kane ng'anyo ni ochung' winjruok manokete kind sirkal kod lakteche ng'ano mano bedo jaloch Victor. Dobed ni sirkal, dobed ni en laktar wuon koso japiny emano bedo jaloch e winjruok ni. Koro mana pani mago weche ma kwadhi nyime to adhi medo ng'iyo iye matut kendo adhi medo kolone japiny mondo ong'e ni to winjruok manoket e kind sirkal kod lakteche ni en winjruok machalo nade. Bende en winjruok ma koro ochungo ng'anyo ponono ni koro ni ok wadhi bedo gi ng'anyo manyocha aina manyocha wabedo godo pachoka koso pod nitie fuok moko madhi neno e winjruok no Victor. Erokamano ahinya. Mago ni moko kuom penjo masanja ma wabro go peksen okinyi makawuono. Achiel kuom weche mabende wabro nono matut en wach mar chal mar weche mag thieth banka piny owacho kaachiel kod telo mar KMPDU mano piny owacho mamalo kod mag counties e boma bul mar COG ka otele kod jakomgi kod jakom mar komiti mochung' weche mag labor gavana Manyeri County gi jakom mochung' weche mag thieth e COG gavana Tharaka Nithi County. Mopogore kod mano nyako Mugajwang' ni ne en mor ni mar lakteche odok e tich. Ne en mor ne jowa mamoko magin jo Arsenal to kata kamano e Kenya kanya kod Mugajwang' weche mag usuru pod odiedo ma endi banka piny owacho gikone koro ne onyenyo e lela kokalo kuom duond bunge mar piny Kenya paro mar chik mar pesa mar hik manyonge manyien mabiro konyo piny owacho e tayo godo budget mar hik manyonge mabiro. Ang'o manitiere ei Finance Bill 2024 kapok waguro wach ni nyakon Mugajwang'. Kama kaka jotelo moko masanja nyoloso kaloro koda wach mar Finance Bill 2024 kapod warito kaka Martha Karua en achiel kuom jodito mag Azimio la Umoja ka en bende koro nyo icho mokum jood bura ni ka oyie koko puoth Finance Bill ni ma bende koro biro pedho dwar jopiny kokalo kuom chenro midong ni public participation. Kama kaka Karua nyoloso. Kila mtu ako na gari, haijalishi ni gari ya aina gani. Wakipitisha ile hoja wameweka kwa bunge, utakuwa unalipa circulation tax. Hiyo inalingana tu na ile poll tax mzungu alitutosha wakati ambao tulikuwa kwa ukoloni. Kodi ni lazima ilipwe sababu lazima serikali ipate pesa ya kujiendelesha. Lakini huwezi ukatosha kodi mpaka ukaondoa chakula kwa sahani ya mnyonge. Huwezi ukatosha kodi mpaka ukafanya mtoto wa mnyonge alale njaa na akose kwenda shule. So katika hii mambo nimeona ya mambo ya Finance Bill ya 2024. Ile iko ni proposal from the National Treasury.
when the proposal from the National Treasury comes to Parliament. That is when the main process begins. So yale yote tumeona ni proposal. I want to assure the Kenyan people in the entire process of making the finance bill to become a finance act, all Kenyans' voices will be heard. Ma en achiel kuom okenge kaka iwinjo Nyakoro Mwajwang' ma iwacho kanyo ni jo Kenya nyaka gol mana usuru mondo mi sirikal obed kod nyalo matayo godo chenro mare. Article 181 mar katiba kwayo bunge kokalo kuom migepe mopogore opogore mondo mi oket lwasi maber mar poro wach gi jopiny ahinya ne paro moro amora mar chik manitiere. Ken, ang'eni ma en wach ma ji nomulo mana wach mar makate ni kende ma ji ong'ong'onde to en gi weche mang'eny ndi Jaluo wacho ni bedo gi ng'eyo e chakruok mar rieko. Gini dhi pedho ne jopiny mondo mi ging'e ni ochalo nade. We mo ithuolo ni ingek no mana matin. En ang'o gang'o ma mulo ngima japiny ma kawaida ma finance bill 2024 ni olieko. Ing'eni kapok ochako kata gi mano. Apani koro japiny medo bedo kod ng'eyo ni to paro mar chik mar omenda en ang'o, to giko ne chik mar omenda en ang'o. Ang'eni samoro higni mokalo go gigo osebedo ka timore to jopiny ne ok ong'eyo ga, samoro ne ikelo chike makadhgi machak tiyo kod ka jopiny ok ong'eyo. Tapani ute mag fwambo nokawo ting' king'iyo higa mokalo kane nitie paro mar chik mar omenda mag 2023 mane wacho menyo koda ka twak maduong' ma iluongo ni big conversation ma jopiny ong'eyo ni kare paro mar chik mar omenda ni tiende nang'o, to ang'o gini mane ni e kinde no. Ting'eni en gima oseyuare makng'iyo kata mana nyochuo chopo nyaka do mantie fuondege mathoth makata bed ni okadhe gi od bura mondo mi obed chik, to fuondege mathoth nyaka sani pod ok oketie tim. Nitie osuru moko bende ne owachi ni biro choki to pod ok ochakore machokogi nikech ne nitie moko mane ing'iyo ni ne odhi ahinya, to ng'ur nobedo maka gi kacha, chenro mar keto gi e tim e yo makare bende ne ok obedo. To kanyakla kod mago ma ahinya to weche gi osebedo ka yware do machalo kama mano ma ne yware do mar chenro mar gedo mag udi. Koro nitiere ng'eyo ma koro jopiny medo bedo godo gi ng'eyo ni higa ka higa sirikal loso budget. Ka koro sani wadhi e komenda manyien mar 2024-2025 mano kochakore e dier higa ni, mano dwe mar 7. To koro nyiso ni nyaka to kose los budget to nyaka sirikal manyo minyalo chok godo osuru kata omenda kaka inyalo ng'i godo to budget chaka ne en budget mar Sh5 kuom ranyisi wacho mana e yo mayot ma japiny nyalo winjo. Kane igo budget mar Sh5 to chak go kwan to koro Sh5 idwa gole kanye, idwa gole ohandi moro, kose idwa kwaye ng'ato, kose idwa kawo hola moro, kose idwa timo nang'o mondo mi koro kanye ma ilose chik matayo kuma owinjore bed ni koro omenda wuok ahinya to e weche mag osuru, kech osuru en achiel kuom yo miloyo godo budget. To king'iyo gima paro mar chik ma higa ni loso ahinya ma mulo japiny, achiel kuom gi en weche motenore kod mwandu ma japiny tiyo ga ahinya. To king'iyo ni sirikal ng'iyo ni yo mane minyalo chok godo, sirikal no dhi ong'iyo ni makati ka pod nok wakete osuru mar 16% biluongo ni VAT. Mane en osuru ming'ado kuom mwandu ma jopiny tiyo godo. Koro VAT ni kose kete 16% cha nyisi ni koro mkate nengo ne ma ing'iewe godo sani obro medore gi ma ok tin ne Sh10. Koro nyisi ni ka poni paro mar chik ne odhi okadhe od bura, nikech santa en paro mar chik, kokadhe od bura mobedo chik mar omenda to nyisi ni koro nengo makati dhi malo. To kech sirikal oseng'iyo ni kwan ji mathoth tiyo kod makati ni en osuru ma nyaka to wang' donji. To seche moko be jomoko nyalo go mbaka ni koso dibed ni sirikal oseloso gi jogo mang'iyo weche mag thieth mawacho ni makati ni samoro rach gi ngima dhano koro we waket jopiny kod osigo mapek mondo giring giaye, nikech seche moko be osuru moko nitie miketo ga mondo mi otam ji tiyo gi mwandu mamoko. To mago to gin gik miluongo ni secondary ma samoro jopiny nyalo go e mbaka to ok en e kidieny mokwongo king'iyo ber ma jopiny neno karo mkate no nyalo kelo negi, nikech mkate ng'enyne kata obedo ni en gima medo teko e del, to en chiemo ma jopiny tiyo go bende ahinya nyaka e bombe mantie Nairobi, machalo Nairobi, Kisumu gini. Nikech japiny samoro ok nyal bedo kod nyalo mar chamo gweno kinyi, samoro cham ring'o kinyi, samoro chiel tong' gi chiemo moko ma samoro mamit gi, samoro makati ne mabet ko nyalo yombo godo koth mondo pong'ie makang' romo sa biro chako oluwe go ganda moro
to dhiambo oro maroma kendo chako chamo gimachielo mayot manyalo nyalore go fukune. Koro mano e kachiel kuom osuru ma jopiny ang'eni bro goye nduru ahinya, to ng'eni jo bura bro goye koko ahinya ka wachni ochopo e bura. Ng'eni dhi pedho odiochieng' ma kawuono. Yes. Gimachielo kendo ma ang'eni ok mul, samoro japiny nyalo ng'iyo ni ok gitema gini mulo gi achiel kachiel, to pod omulo japiny achiel kachiel. Wan kod osuru ma ijugo kuom chenro mag bedo kod nyamburko e pacho ka, ma ang'eni kata king'iyo twak mane wabedo godo kod jalony weche mag osuru CPA Zaki Basiro, nowacho ni bedo kod nyamburko dhi chalo ka gima en kum moro. Ichalo gima okumi ni kik ibed go to ibedo gi thuon. Nikech onyalo biro bedo ni koro mondo mibed gi nyamburko itiyo kod omenda mathoth mokadho. To ng'eni kinde ma nyamburko wuok oko kochopo e Kenya ka, iyudo ka nitiere omenda mathoth moseng'ad ne osuru. Kineno kowuok e dho wath kacha cha mosego migole mokadhe ofise go te ma jo KRA ng'iye, ma jo Kenya Port Authority ng'iye, ma jo NTSA ng'iye, jo KEBS gini ka ng'iye, mago te kidienje go duto osekadhe e osuru mantie ming'ado. Michaki ng'adne koda ka okumba ma kuom ranyisi king'ado ne okumba ma kawi higa mangima miluongo ni comprehensive insurance, to nyisi ni mano bende omenda midhi ng'adi mana kanyo. Gi weche mathoth mantiere iye ma odok korka osuru, ma samoro ka ni omo gari gi siling 500,000 to kine ochope modonje lweti to koro ochopo kata ma $1,2 million. To koro kochako ng'isi ni kendo bedo gi nyamburko ni nyaka ibed kichudo higa ka higa, mana tamala 2.5 mar nengo mar nyamburko e kinde no. To nyisi ni japiny nyalo ng'iyo ni ma bende nosigo machielo. To ng'eni seche ma in gi nyamburko ni be nengo mar mauta bing'eno osebedo ka chando jo Kenya nikech en gima fuyo samoro amora. Koro en pek mar chenro mag wuoth ne ng'ama samoro nyaka bed kod nyamburko, ahinya to jogo mabedo kod nyamburko matindo gi manya ginyalo ngo makagi kacha. Ting'eni kata mana matatu mating'o ji jowuoth cha, embe en mana gi wuon go. Kata mana bas mating'o jowuoth embe en mana gi wuon go. Osuru nyaka gimbe ang' ne gichul kochopo kinde no. Ang'eni mag sirikal to kod machalo mag obila to kod ma ambulance makonyo jotuo, mago to ji ong'eyo ni mago to koro ok nyal ketnegi osuru makama. To thoth nyamburko ma jopiny tiyogo achiel kachiel, kata ka ok en achiel kachiel, to nyaka to mul ngima japiny e yo manyalo biro miyo ng'ur bedie. Gimachielo ma bende nitiere e paro mar chikni en ni kodok korka weche ma otenore kod go punda, iwacho ni betting kata gambling. Sirikal ng'iyo ni mondo gichak gimed osuru. Ang'eni e kinde ma od bura biro bedo ka twak, jo od bura mathoth biro bedo ka loso ka wacho ni ma en yo mar thiro tim mar goyo punda. E twak miwinjo wabedo godo kod CPA Zakayo Masiro nyoro cha, iwinjo ko wacho ni sirikal bo oseng'eyo ni goyo punda ni en gima donje remo. Koro osedonje remo joma goye, makata kori mede maromo nade to pod gidhi goye. Koro sirikal ong'eyo ni ka to wabiro ni mondo wariembgi, tang'ini ok gidhi dhi, koro wadani mondo wachop kuomgi ahinya. Mana kaka ikepo kuom jomath gi jo akota gi jofuong' dawa. Koro kar osuru no en ng'eni koro kata malo 12.5 ka idwa ni mondo chwale nyaka kata malo 20. Mani ng'eni en thuolo malach. 7.5 en medruok maduong' kabisa. Koro nyisi ni sirikal osego kwan. Ting'eni kembe mag goyo punda gi, ang'eni kae be seche moko wasebedo kwa neno kata kinde mokalo ka nitemo kel kata machike gi kinde mokalo, iyudo ka nitiere jomoko machaka dhi luoro e toke ma dhi soyo mibadhi moro kidogo, asoya moro wuok nikech ng'eni kembe mag goyo punda gi be nitie ka seche moko gitayo chenro mag gi ma kaponi ok giwinjore makare kod sirikal tinyoni ma samoro kari lal kamano. Koro kae be jomoko nyalo yudo thuolo mar mondo mi giti godo mondo mi kembe mag goyo punda gi obede kod gitenge giwinjo to kare koro kik okete 20 wadhire nyaka 15. Koro waikre ni kanyo be ng'ato nyalo biro bede piny mondo goye kwan ni samoro onyalo yude gimoro kanyo kalo kuom diyo kembe mag goyo punda gi. Koro mano to en achiel kuomgi. To gima duong' ni chenro mag goyo punda to sirikal osebedo kinde mokalo ka wacho ni owinjore be ni manyo yore duto minyalo thirego. Achiel kuomgi en medo negi osuru. To sama sirikal medo osuru ni to ging'iyo ni gini be kata medo osuru to jogi ok we. Koro ka pod wadhi choke ma yore mwadhi go pesa mwapungo godo budget cha pod dhi chopo kare. Koro nitiere mamoko mathoth ma bende ang'eni jowetena bende biro goye bathe. Gimachielo bende
kik wiwa wilgo en wach motenore koda chenro mar math iluongo ni bia jomoko ma madho ng'eni sani koro piny pod okinyi lakini jopuonjre bo osedhi skul joma bilo ber joma chamo nochge to gi joma chamo siprit ang'eyo ka giketo gi kidienje nitiere medruok ma koro sirikal dwa ni mondo mi oketi ahinya to ne jogo aneno kako ndik ni owinjore bed ni osuru ma ijuogo e lita ka lita mano mar bia owinjore bed ni idhi duoke piny idhi duoke piny nyaka siling 142 kuom lita ka lita mana kuwuok e 250 kod adek koro mano en mor mar jogine jobil ber ng'eni ka wacho ni ber tiwinjo kaka wache to joma madho kit kuong miluongo ni whisky kata spirit to dhi bedo ka margi medore koro lita ka lita en siling 350 kod 6 mano en nengo ma koro ikawe godo e kinde osuru mikawe godo e kinde mag wero cha mano koro en achiel kuom gima nitiere kanyo jodivai bende okowe chien ting'eni kane walose wach mar nyamburko cha wiwa ne kik wil ga apiko nikech ing'eni king'iyo apiko en sekta ma sani osebedo malach nikech ji mang'eny ng'iewe to gin bende gin kata mal 10 koro nyisi ni kech sirikal be osebedo ka wacho ni apiko ne kik unyorru ahinya to giseneno ka apiko kanyo dhano osedonjo ang'eni Fred biro loso ahinya e apiko nikech jo apiko kanyo sekta kanyo en ga gi iluongo ni interest sekta mar apiko no e wechege mago mag temo jiwo dak makare e kind oganda gi tich makare gi giloso gi jo apiko ahinya jo apiko biro ng'isi ni ka koro isego ne ni koro nyambe nyaka chudi kaka higa kuom bedo ne ga apiko no to samoro gima loso kata mana higa achiel ing'eni mondo mi kun kata siling ne wago kwan gi Fred mondo mi kun kata siling 200,000 ge 300,000 e higa achiel nyisi ni pile ka pile nyaka ikun gimoro 1,000 mano kiwacho ni nitie ndalo moko adek moko inyalo koso to kech ka ndalo higa achiel nigi ndalo 360 gabich kama to 1000 e odiechieng' en gimoro siling 365 no kapo ni nitie ndalo moko michiko ir kanyo to en gimoro 300,000 koro 1,000 pile ka pile mondo mikete kuom ranyisi en ga pesa mathoth koro kapono iketo osuru mapek ma japiny nyaka to ikre mar giko higa ni nyaka bed kochulo omenda maromo kama to nyisi ni samoro nitie joma nyalo bedo ni koro nyalo margi ok nyal nikech ng'eni kinde midhi ng'ado okumba cha samoro ionge kata omenda madi ipong' godo okumba no te to kochako luoni machielo e wiye to nyalo bedo pek to mak mana ni sirikal bende ng'iyo yore mag choko to kaka Martha Karua wache ni yot kendo ber mondo mi low budget kokalo kuom osuru to mak mana ni ng'ado osuru manyalo hinyo japiny osuru tema nyaka to sirikal ti godo to sirikal nyaka titie mariek mana kako ni choke manyalo golo koda ka chiemo ma japiny osekete i sande Erokamano. Beti ang'eni en gima isebedo kiluwo kabisa mopogore kod ma Ken otemo fuono iye gin mage ma inyalo wacho ni mulo ngima japiny achiel kachiel e paro mar chik mar pesa ni Apani VOJ mokwongo ka awuoyo wach paro mar chik mar Finance Bill 2024 ni anyalo wacho ni wanyalo wacho ni pala madhi ng'ado japiny koni gi koni kata madho liech wacho ni it's a double edged sword kech king'iyo yore ma piny owacho sani oketo ni dwa dhi chuogo japiny ti iyudo ni japiny ngimane dhi bedo kama tek ahinya nikech achiel kwa ng'iyo kata wanyalo wacho ni kwa ng'iyo anyalo ng'iyo mano penchik madhi mulo weche mag lony manyasani wang'e maber ni sirkal masani osebedo ng'ala manyime ka wacho ni gidwaro ni mondo rowere ma onge tije oyud nafas mar tiyo gi lony manyasani e loso tije to wang'e bende mane etap tangalei finya computer na inatoa dola to wang'e maber ni kendo jotend migawo mar weche tudruok mano Eliud Walo osebedo ka yawo kuonde mag tiyo gi computers ne jopiny mondo jopiny oyud thuolo mar dhi kachacha kendo mar loso omenda no to king'iyo paro mar chik no tiyudo ni nitie monetization tax moro magi soe iye kachacha ma wacho ni nitie kaka japiny matiyo kod mbui
nitie omenda ma idhi juoge kacha chande. Koro penjo nitie ni wang'e maber ni japiny kata jalno matiyo ahinya gi mbui en japiny ma bende sirkal masani dendo ni hustlers ema tiyo kod mbui, giloso tuke mopogre opogre kacha chande, to mae ema nyocha koro ne dhi bedo avenue mag hustlers gi dhi loso omenda kapo nono ni weche mag monetization mane piny owacho bende ne temo chwalo mbele ne nyalo kadho. To koro sani ka koro inyiso hustler ma bende tiyo gi Fuliza e nyiewo bundles, to bundles gini bende nitie penchik ma wacho ni bundles ka bundle ma idhi nyiewo nitie tax ma pod idhi juogi. Koro penjo nitie ni ka sirkal wacho ni koro wadwa ni wamed tije ne rowere monego be ni tiyo gi mbui e nwang'o thuolo mag tije ka, to ere kaka rawera bende odhi afford bundle monego be no tiyo godo e loso moko kuom tuke kata miyo ji nyiero mondo oyud omenda matin mane onyalo yudo cha. Koro apani ma bende en paro moro ma apani onego ng'iye matut, nikech atamalo ma jo Kenya sani tie mbui. Ji mathoth sani anya wacho ni gine TikTok kata tamiwinjo ni tap kanye marowere tego ni mondo olose matin mondo ginyiew godo makate makoro bende iwinjo ni koro nengo ne dhi idho malo gi siling 10 Victor. Koro apani mano en penchik moro monego ng'i, nikech ma e sirkal ma kendo chak wacho ni gintie kod hustler fund, gimiyo rowere hustler fund. Koro ere tiende mondo imiya hustler fund Victor monego beni konyo ngimana, ma hustler fund ni emonego beni adhi nyiewo godo bundles madonjo godo mbui mondo ayude omenda moro matin kokalo e tuke kata weche mag miyo ji nyiero, to kendo ida chaki juoga tene ni imiya gi koni te ichaki maya gi koma chielo ni imiti mai mane gima sirkal temo timo kind Victor. To ma en gima dhi hinyo vijende kata rowere matindo ma wanyalo wacho ni the largest population pacho kind. Then kendo kwang'iyo paro machiegni to wang'iyo weche mag pur. Aneno ka gini nyocha koro kama ochiko ni ochal ma odhi hinyo japur ahinya, nikech king'iyo weche mag wanyawacho ni majand chai sani nitie tax kata osuru ma idhi juogi ma iwacho ni iloso godo wawach ni packet mar majand chai cha Victor. Gimiboyo godo majand chai. To ka isemedo wanyalo wacho ni kisemedo osuru, jomage mamadho chai ni Victor. Okan kodi wani mamadho chai. Wane jo chai. Wane jo chai. To kwanza hata jo chai mali kata kambi ongea ni beti to eja chai. Koro seche makoro imedo majan. Imedo osuru mida juogo majancha. Japiny ema pod dhi hinyore, to japur bende dhi hinyore ahinya. Nyocha aneno e gwenge mag Masawa kocha chande ka weche mag avocado nokelo liet mathoth. Ne waneno ka mano wanyawacho ni jojuogo osuru nodhi kacha chande ka temo ni gidwa juogo osuru ir jopur mag avocado. Nokelo liet pacho kaendi ma jalup jatend piny mano Rigathi Gachagua nochuno mo owuoye mo ochako luongo jopur ma pidho avocado ma obet kod gi piny mondo giwuo gibed kod twak mondo giwinjre. Koro kapo nono ni paro machiegni okale kaka koro itere ng'wech ni, nikech sani wang'e maber ni giduoko chien ndalo monego beni itwake kata igoye mbaka. Kuwuok mago ndalo 7 nyaka ndalo 4. Ndalo 4 ni ipenjori to ang'o momiyo oduok gini koa ndalo 7 ndalo 4. Sirkal ok dwa ni jopiny obed gi thuolo malach matwak ewi paro machiegni, nikech sani nyocha giwacho nitie public participation kata mano jakom mar committee mar budget mano Ndili Nyoro nyiso jopiny nyoro ni gini ok dhi kale kaka en, nikech pod wadhi kawo pach jopiny wadhi mede iye. To ipenjori ni gi ndalo 4 ni pach jopiny mage be odhi romo Victor. Kendo ndalo 4 mang'eni ng'ato nyalo dhi e court nikech publication mar bill mondo bed open to public participation ndalo 14 idiye ndalo 7 sani ko gidiye ndalo 4 rach ndi. Kendo koro gi ndalo 4 ni bende onego beni jod bura osebet piny motwake kendo mo okalo kata gi wanyalo wacho ni gibole piny. To gimoneno en ni sirkal wanyalo wacho ni gitemo rush paro machiegni, nikech magi madhi favor gi to en gima dhi hinyo japiny. Koro an kaka nene mana kaka nachako wacho, ma en pala madhi ng'ado japiny koni gi koni, kendo dhi ng'ado ahinya jok mwaluongo ni mama mboga, nikech king'iyo small businesses mago ohelni matindo tindo ma itimo kod mama mboga manyocha koro jatend piny William Ruto kinde manogo campaign to nogo campaign malich kowacho ni tende
En mar jomatindo. En mar jomatindo to en mar mama mboga. To odhi bedo mar mama mboga nade ka koro isemiyo KRA thuolo mar ni kapo nono ni ohandi okiketo e moro mwaluongo ni e-teams cha. To idhi ng'adi penalties madhi wuok kacha cha en $2 million dwe ka dwe, Victor. $2 million dwe ka dwe. Ne jalo matimo ohala matin. Odhi golo omenda no kanye, Victor. Koro ma en paro machik moro ma wawacho ni en gima nyalo dhi hinyo japiny. To onge mang'eny manyalo time kata pachwa miwacho ni dhi kaw pach jopiny no chalo kanono. Ing'e ni kineno chieng' moro ineno ka thuol ineno ka oroch kamoro tiwe ni thuol ne kanyo to kare mana pien thuol ema inene e bungu to nyaka buogi nikech kaka notimore higa mokalo chien 2023 finance bill kaka nodhire ma nopuodhe e bunge mar piny Kenya. Kata obedo ni nitiere fundi moko mag chike moko mosebedo ka tiyo ma itimonegi lokruok ma lunde. Fred, chal ka gima kata obedo ni jo Kenya nyaka bed gi luoro to onge mosekethore, pod wan gi thuolo mar golo pachwa. Mondo ang'o motimre? Mondo ber moro neni. Victor, joluo nogoyo ngero notengo ng'iyo gi uwi. Koro mane uwi manogo higa mokalo e 2023 finance bill. Otenga nochamo gweno koso nokochamo? Ohadho. Dono konyowa. Nochamo gweno. Victor, onge kama dono konyowa e deko. Mondo mi chik makamane chak tich. But giko no tiyo. Wan gi housing levy koso waongego. Nitiere. Ere makume no mokerot mogol kata chiel. Dakane. Gigo tiyo te. Iloya bura Koro kaka jilore bura. Koro ka Otenga no bilo nyathi gweno to yudo kamit. Victor, dweche adek mokalo na wacho kae ni William Ruto yudo gik moko te modwaro. Koro koda gi konyo jo Kenya, koda gi okonjo Kenya to chalongo. Makanie wien to sechuo wiye gimoro ni gini odwaro. To kata koro itime nadi to biro chuo wiye gino nyako yudi. Koro mane kaka en. Koro Otenga ka nyo bilo nyathi cha oyudo kamit. Ong'eyo ni kata jok manyocha go wika gigi kata dhi e doho to giko ni doho gini biro kali. Koro kik ng'ato ket gimore pache ni kata ka gini okalo ka ni pod ntiere kaka winjo ujumbe moro wacho kacha gokinyi Aiden Kenan a Citizen coach a breakfast show ni gini kodhi matek to pod ji dhi e doho. Mano gima ng'ano wuondo ma pok odwaro yudi. Mar ariyo gima dwa medo kenda chaka wach Victor ni katiero ng'ato machalo nade to ka tiende otur to ok di king'e loe. Ni wach ni beti ni tahero maliche manade beti ise king ahinya imbe kawuono yue we ane ma king ni. We kawuono ane ma wuoth ni ka kingo kae to Ken romo koda e dhoget kacha to penja to ogweno tang'o motimore. Imbe itur kendo. Ni ng'eni ahero beti to beti osebedo ka kingo kawuono anyise no yue matin amba king ne. Mae e gima wajumbe gi temo nyisowa ni gihero jopiny kendo ginyalo king'onwa. Mano miriambo. Mago weche adi? Ariyo. Mar adek aparo ni William Ruto koka yiengo gini kama owinjore. Koko yienge kama owinjore nekech en mare koso en mar IMF. En mare to bende gi mar IMF. Koro en gi IMF gitudore giwinjore. Gine banda achiel. Nekech gini e gimoro achiel. Kech ing'eyo ni William ema tayo piny. Gimomiyo waluongo William Ruto en head of executive. En ema tayo piny. En e wuon pala maduong'. Victor, ipenjori kech awinjo ka ndindi nyoro jowacho wach moro kacha maparo ni samoro paro ni jo Kenya te nyithindo. Ok wan nyithindo. Jo Kenya ma winjo wanyaka mok winjwa sani ok gi nyithindo. Iwinjo ka ndindi nyoro wacho kacha maber ni mae mana paro milieka lieka. No lieka to bang'e ok ochuno ni gik molieke gi nyaka dhi. To kama betie ta penjora ni Victor. Ok inyalo wacho ni biro gi paro moro kawuono idwa wacho ni juok ber. Ni mondo mi jopiny odhi ogo ane mbaka ka be juok ber adier. Bedo ni isekelo gima rach e mesa. Kata ni sum ber inyalo chame. Ni pok wacho ni wacham, wadhi mana tudore ka bende sum ni inyalo cham. Sami isekelie gima rach kendo ne in gi paro ni gino nyalo timo ang'o? Gino nyalo tiyo.
Maradek ipenjori nekech a public participation main gima important ahinya ming'eni katiba ni nokelo pacho kae. Ere wadwang'e ni to jok mane manyocha nokelo paro. Ja Kenya mane manyocha nobiro gi paro ni mondo makati juogi medi ushuru pacho ka nikech ng'ene ko mede siling 10 to dhi bet siling 70 gi wiye sani en 65. Ting'e gani gigi kose dhi to onge duogo. Mano namba 1. Gima nengo ne osedhi onge duogo. Ibiro ng'iyo ni family adi pacho ka sani makati ok cham kata mane bombe madongo. Kati dhi mana dala. Ok rabuon ok di ywari go kinya kodhiambo. Rabuon be nigi ndalo ne. Ko makati rabolo be mano jaka bondo loso. Ok ni mano aloso kaka jaka bondo. Ko makati en gima chigni e mesa mora mora ka ok kwano mesa dek tibiro ka mesni ariyo makati ntiere go. Tinde ok en chiemb jomoko, tinde ok en chiemb welo. Ok en chiemb welo. Weri gi ndalo mane ikele gi soda ka wendo biro cha. Sani koro makati en gima nie mesa. Mar ariyo ineno ka jo yawa mabilo gik makech magwinyo paro. Oduoko nengo bia piny. To komachielo kaka betie wache no chak wajo chai kata jok mabet umo chai bo chako dhi omulo inno ka majan kubo chako duogi. Koro ok nyalo wacho ni idhiro komachielo kocha to koni bidhiro. Gimachielo mabende Ken Gibeti ok owacho en wach mar mobile money transaction charges. Omenda mioro gi M-Pesa ni kioro ne ng'ato tiyo ka koro omenda transaction ok M-Pesa kende ntiere kembe bengi nyaka mag bengi koro gigi odhi omedgi. To ni neno ka sani Victor tinde kata mana wuotho gi pesa machingni mar cash ni onge. Iro ka iwuoka nikech kepo nono idwa idho gari ibiro gimoro amora midwaro tinde chulo gi M-Pesa. Ma nyiso ne William Ruto en ng'ama riek. Ong'eyo ni atamalo malach ahinya mag jo Kenya tiyo gi yore mag tudruok manyasani, yore mag kowo pesa gi nyiewo gik moko. Koro ka nyaka juogi okado wacho no ng'ama riek kaka iwache no to nyalo bedo no riek no ng'e kuma pesa nitie. To komachielo samoro jok mamiye advice nyalo tame rieko nikech ntiere sectors mag grow economy. Ntiere sectors makimulo timulo japiny. Nikech sani biro ng'iyo ni ka ng'ato dwa chuli to mondo mi bedo no dwa chuli gi M-Pesa ka jok man go wala ka in kata ionge til to ng'ano ywak. Nikech kata mana pes jodongo cha nyocha gipedo gi paro ni biro kowe kokalo kuom yore mag simu. Yes. Ma koro nyiso ni gen gi ng'ado mana osuru margi chon cha to madhi ne jaduong' cha dhi ne jaduong' no. Dine jaduong' no. Gisego kwanore jodonga di mane program mai social safety net cha. Gidwa go wi. Ma giseng'eyo ni kitusuru magidhi yudo kanyo. Mano seketo piny. Kichaki we mano Victor. Gichak giwacho ni omenda mar M-Pesa ni sani koro jo KRA bibiro ni. Kani paro ni gini en gimichulo kiero kata we ne jodito. To sani ibing'i ni in kaka Ken e dwe achiel ni pesa manyodo jo ni M-Pesa en pesa maromo nade. To waka machalo nade to ushuru migolo kuome chalo nade. Koro iyudo ka dhi duoko ji e pesa mayande ji ne kano e buo otanda cha. Nikech ng'ato dhi wacho ni agira ni auso kata ka auso lopani auso gachani tan miya cash. Kise miya cash tadhi kete e buo otanda. Koro ogole mana matin to dhi rundo go to duo. Kata ng'ato uso dhere to M-Pesa manyocha iyudo ka ng'ato uso dhiang' e chiro ni kata ka en jo ande dhiang' to uso to kete M-Pesa mondo kata mana jo kuoge kik monje e koriyo. Koro iyudo ka dhano dhi dok ting'o pesa. To kendo gimachielo Victor mantiere ka mano kapok idhi nyime ngeche ni Data Protection Act chikni lieko ni timne lokruok mondo KRA nyalo ng'weyo kata onge gi warrant mar court ni wang'e na nonro mari kaka Fred ni chalo nade. Ing'eyo ni kata mana sani kata ka infringement of privacy kata ka pod ok otimne lokruok Victor to kitudori gi jo fwamb kich gi jok mang'eny to biro nyisi ni gimoro amora mitime M-Pesa ni sirikal neno. Gimoro amora mitime M-Pesa ni sirikal neno. Koro aparo ni kata ka ne pod ok gikelo chik ma kamae motenore gi weche mag data to ni winja wacho ni gimoro amora ma William Ruto chwe wiye ka wiongo to kogoye wang'e kama to biro dhi kendo yudo. Koro magi kata obed Data Protection Act gi ok nyal chunge. Kata jal ma bendi neno kotelo ka Data Protection kacha bendi ng'eyo kuma noae ka pod ok odhi kanyo ok adwa luongo nyingi. Wacha ni IEBC. Diktero kama ni timo maber to wuono wacho na. Inno ka Sasa it no akocha koko biro ang'oa e IBC koni. Koro Victor kichaki duogo e gik machielo nengo mar boda kama Ken Teenage. Ing'eyo ni Kenya ka boda
e kambi kata sekta mondiko dhano mathoth pacho ka moloyo kambi moro amora. Wanyalo luonge ni kambi koro. Mae en sekta mano konyo rawere mang'eny. Masa moro king'iyo gweng' ka gweng' kata idonjo mana dala Victor. Tineno ka center ka center nitiere jo boda boda. Magi maduong' manyo onego bed ni timo ne jogi en empowerment. Ere kaka inyalo lok boda boda ni kar mondo mi obed gimoro ma gimoro ma dhano neno kaka neno no kata ineno ga chaya moro mondo loke ochal gir tich ma jogi nyalo neno boda boda ni kaka office. Maka ng'ato wuok e ode gokinyi to orwakore maler, olosore maber kendo ng'e no dhi ofise kar tije. To sama koro ineno ka omenda makamagi ochako med ne jo boda boda gi, ineno ka dhi chuno ni boda boda mang'eny samoro biro wuok e sekta mar tijni. Nikech waparo ni samoro kare ne gini target mana jogeche. Ke samoro wacho ni jogeche kich mondo mi bed ni ng'ato nyalo ng'iewo gari moket ne fuel en godo e ndara. Ntiere gimoro ni samoro ntiere gimoro masanja matin. Kata doko ni mano to okia dira Victor. Ke samoro nyalo bedo gi gari, tido ka samoro gari no bende samoro bedie kode pek ye moloyo. Makmana ni gini ka koro biro koro ka boda boda to magi e jok mane sirikand ni wacho ni hustlers. Koro gini pek mare king'iyo kisomo finance bill no, jok madhi ting'o sigo ni gin jok miluongo ni hustlers. Gin jok ma iluongo ni jok ma piny, gin jok modhier, kech gin e jok ma chamo makati gi, gin e jok ma jo boda boda gi ting'o, nekech ing'eyo ni boda boda ok ing'i mana ng'at mariembo no, ting'iyo ni ng'at mane moting'o. Ng'at moting'o ni oting'o ng'ama onge gache. Koro tiende ni nengo mar wuoth mar boda boda bende dhi malo. Maka nyochi wuok e center moro gi siling 5, gi siling 50, koro gidhi dwaro kuomi 70. Koro kati duoko nengo mafuta piny, tingene boda boda ni masani jok ma dhie nam omo godo rech, jok ma dhie jok ma kelo godo mena ene gik ma koro sani loko godo mako gwen, ng'at ma nigi nyanje moro oreto teri e chiro. Koro sami se mulo gigi e yudo ka ise keto ngima jok modhier gi kama tek. To koro adwa biro kar siasa Victor. Implication mar siasa mar gini nikech ni neno ka nyoro Kalonzo Musyoka ka nyo loso ni winjo ko wacho ne giikore ni ka gini okali e parliament to gibiro dhi e ndara. Nino ka gichiwo siem ni gibiro mobilize supporters mag opposition mondo gidogo di e ndara. Iwinjo Victor. Koro mae kama achako ni godo point mar ariyo ni onge ng'at manyalo lingo ne wadgi. Ing'e ni gima miyo kata nyalo tingo ne wadgi. Gima miyo Victor jo Kenya yudore kama tek niya. Pek mar ngima ni jo Kenya jotelo moyier ok ting'e gi jo piny. Neke jok ma onego bed ni ng'iyo gini e parliament, momiyo gini dhi kale parliament, ma adwa wacho ni onge gima dhi chung ka kata achiel. Mana kaka nwaneno ka macha no kalo 2023 makoko nogo ye kamacha to tenga pod no chamo gweno. Mae bende dhi kalo nekech wajumbe gi gima giwinjo kama pek yonge, nekech nyaka makati magi chamo, nyaka jotich matiye utegi, mafuta magi ringo godo sani no ka gin bende gimedo gige gi malo. Nino ka kichak idwani mondo chak medgi omenda makore lach. Ok giwinj pek mar gini. Iyudo ka samoro mjumbe osebede bunge igni 15. To kapok nobiro kanyo notiye piny owacho. Koro gik moko te motiyo godo gin gik ma ang'o sirikal okawo ne ting'. Koro ting' mar japiny cha gofuku mar japiny to japiny emo ng'eyo kaka timo ang'o emo ng'eyo kaka odhigo. Erokamano ahinya. Beti achiel kuom gik ma bende paro mar chik ni odiero en medo nengo mar modhi moko ma iwiro magaro chien suna, mosquito repellent. E piny Luo kacha ng'eni wasebedo ka wantie kod lweny mapek ahinya mar kedo kod tuo mar malaria, achiel kuom tuoche ma bende wacho ni nego jowa mang'eny mokalo. Paro ma kama inene nade? Apa ni nyoro kane wane newsroom Ken, nyoro ne watwak ewi wach ma osuru makoro sani idwa mede yedhe mag suna. Suna gi, yes. To king'iyo hie mana kaka isewacho. Wach ma suna ni gi malaria, thothne omako ga mana wanyawacho ni joluo ma gwenge mag Nyanza kod maybe Western Nairobi kato kendo okuchende ga gijo kadho nam chumbi matin Kilifi gini kaluore kod liet mabende ni kacha chande. Koro chenro ma piny owacho mar keto usuru e yedhe mag sunani ok apar ka en gima dhi bedo makare, nikech ma en gima pod dhi hinyo mana japiny. Kech japiny achiel ni ema kapo nono ni malaria koro omako, tuo mar malaria omako,
to odhi dhi osuptal to osuptande gi magi osuptande ma achiel yath ma malaria ni pod onge Victor. Koro idwa medo osuru e yedhe monego beni gayo tuo ma malaria ni to kisemede to an koro tiende ni ngimana kata ngima japiny man mwalo kachacha mane dho wath kama onyalo wacho ni tuo malaria ng'enye. Koro ka isemedo ne japiny makanyo kowuok ni kendo odwa chiedho nodhi osuptal kochopo osuptal kachacha ne mondo oyud thieth to wayudo ni kata yedhe onge osuptande ma onyalo tiyo godo ma kendo dhi chune ni mondo okaw omenda ne matin manyocho dire godo ko yudo chenro mare mar lupo mondo odhi onyiew godo yath mama bende en omenda ma kendo iyudo ni piny owacho ose ka osuru moro matin e wiye malo kanyo endo. Koro ma en paro ma kipenya to onego beni ma en gima mano piny owacho twake matut kata jood bura twake matut mondo one ni ere kaka ginya konyo japiny kotenore kod weche machalo kamaendi. To kendo Victor kwa we weche mag yedhe mag suna nitie machielo mabende apani sani thothwa kata thoth jopiny sani jowa mang'eny chodonje weche mag chwalo mwandu e counties kata e apise mag counties mago entrepreneurs nyocha idhi e county kacha chande to imiyo rak moro to iyudo kaka inyalo chwalo kata wanyalo wacho mogo mwalonge ni buge kata stationaries kata computer tiyudo ni sani piny owacho king'iyo paro ma chik no wacho ni nitie osuru miluongo ni withholding tax ma atamalo 3 ma idhi juogi mano tiende ni kapo nono akelo ni mwandu e office nitie osuru ma bende achulo mondo mi anyiew mwandu ni to ere gimomiyo piny owacho chak dwa juoga 3% withholding tax ka kelo ni kata ka chwalo ni mwandu ni e apis mari. Koro iyudo ni pod mana kaka pod wamedo twak piny owacho ok dew japiny. Erokamano. Mia paro kanda moro mar Walter Nyambane ijuogi midong nono ichami wholesale sirikal bende nyaka many pesa gi yore te mondo omi tingoro budget marik manyonge manyien ne sirikal nyalo ringo nade ka japiny sirikal onge wala ma sirikal loko en mano suru kende ma sirikal yude pesa apare mana kane osewacho gi kaka Martha Karua nosewache cha onge piny mok choko suru to mak mana nitiere kuonde ma nitie osuru ma ichoko to nitie moko maka kore dwa donje nya to kore nyurori ahinya ibidwa ladhori ahinya kata ka en sirikal tidwa bedo kuom jogi ahinya kore wene gi thuolo ma ginyalo yweyo go nitie kuonde mang'eny minyalo choke ang'eni gimachielo kendo ang'eni chiegni loronwa to kapok iloronwa inyalo paro ni tarik 21 dwe mar adek higani jatend piny no osidho chenro mano ma dongruok mar Kenya mimenyo godo ni mondo ka Kenya chop higa mar 2030 to wachopo kama koro nyacho ni migepe duto chung mogirore chenro mane wacho ni en mano moluwore kod manifesto mare mar beta to king'iyo kidienje abich mane wacho ni sirikal kata migepe abich mane wacho ni sirikal kete mahino achiel kuom gi en chenro mag pur kendo king'iyo ni manifesto mare pur no oketo para manyime to pur ka iwinjo ka sirikal owuon koro sane paro mar chik ma migawo mar omenda okelo ni giwacho ni kwiri ma itiyo godo e nego kute e puothe kata cham gibe koro dhi juogi osuru kuondego koro nyisi ni chal ka gima nitie miriambo kamoro nikech sirikal dwani mondo teg migawo mar kata sekta mar pur mondo mi pur obed mabup sirikal osebedo ka chiwo kod kambolea konyo ni mondo mi jopiny obed kod yuto maber kokalo kuom pur to sani juok koro biro ne gik mowinjore bed ni jopiny tiyo godo e nego kudni koro dhier ni to koro biro bedo nade biro bedo matek ng'iyo kata mana yath minyalo kuoyo mondo mi ineg godo kudni e cham to nyisi ni gikone to cham biro kethore e puothe to yuto ok bibedo koro ka ng'eyo ni to en yo mane ma nyaka to sirikal chuna ni nyaka to bijuok koda ka gimowinjore bed ni koro ne giweyo jopiny kata ka yadh suna kaachiel gi yath ma ikuoyo ne cham owinjore bed ni ichiwo kata mana nono maonge chudo mak mana ni koro sani to giwacho ni owinjore bed ni achiel kuom gigo ma owinjore bed ni juogo kete gi kanyo nikech ong'ade ka pod ok owito that line of thought 2 seconds ipenjori ni aken ka idwoko nengo mbolea piny to nengo yath
migo e cham gi Yes. titero malo ikonyo koso kikonyo nikech achiel kuom maino mosebedo kokete paro en niya ni wadwa enhance production to production ok nyal bedo production ka yedhe gi kute machamo cham gi ema thothne duogoga keyo chien. ok samoro production yen ambolea kende kodok piny Samoro tie production nyalo pogore. Jo-Kenya noringo hoye pur. Koro jachoko no ni ma joko osechopo mang'eny gigudore kata koro wachoki. Erokamano. Nyakoro mga jwang' dhi bedo nade kinde mabende koth mapek oseywero puothe mathoth mokalo. Jathum moro nowero ni imai timiya. Dobed ni ma tie ngero mar Finance Bill 2023 ni koso nang'o nyakwaramogi. Kato bedo ni katiba mane wapuodho mwaka mar 2010 teko kaka japiny mondo mi gole pachi. Jedi ma bro bedo thuolo mar golo pachgi. To jood bura ma wuok e piny Luo ma koro winjo dhowane. En nang'o musetimo mar temo fuono ne jopiny Finance Bill ni mondo mi ging'e to in bende koro nyaka yang ne oganda manoyieri gombulu chung mari ewi Finance Bill ni. Ka ok kamano nyakoro jwang' waduogo tok weche manyien ma sadek mar okinyi makono kokalo kuom Ramogi FM. Kata kamano pod inyalo ornwa ote mari pachi kaka ja Kenya ne paro nade ewi Finance Bill ma en kaka onene kete mana ka. Chenro ka chenro en wuoth makende kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Fundi wache software developer Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Okoyot kiterori kendi in gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi mapile ka pile. Ma olos gi rabolo be. Iye ka en raffia grass to oko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. talanta mane ng'ato ng'eyo pogore but mari ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Kik bai winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo Number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng' mane Ramogi TV. Tudri kodwa ka wayango kit chiemo mopogore opogore mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pacho ka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Fueny maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo ka waromo kod jotedo mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minyalo chamo kanumu. Ok ochuno ni tede. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Miyo makwedo paro ma ok kare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abwachonu adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung gadier kata ka diera mochung godo no boterelo. To gik mosiko timore e ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penje ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera.
onge ng'ata ng'ata piny ka manyalo chalo gi Sarab Jit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Riuri kodwa ka wapako teko mar thum, mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pachoka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbegi kod ngolo ma ogo mamit bai. Before the camera catch me for 4K. We mondo thum owuok kodi. Pado manyien wuok tich nyaka ngeso saa 5 okinyi e Ramogi TV. Oh no. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchenj e chenro mar rameny piny saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka koro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Koro ngajo ng'ato ak mar rameny piny. Chik bai. Nyakwa Ramogi. Bende ing'eyo nonro mar gweng'u. Jakawine mano chako ya mulo. Kisumo en kama ne ji biro dwere. Ati dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda. Kaluwore kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chenro mar ng'e gwenge wakatielo makawuono. Wakelo ni nonro mar gwenge yo Koloni kendo milere nyinge. Chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, umbe landore kod ang'owa. We wawinja nena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi. Ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoye. Asa modwa wacho to go kot to jibiro tek. Noero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? Higni mosekalo ne gin jok ma ideo, to kata mana sigandgi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich Ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Mana kamano Nyakwa Ramogi Jwang' aneno kanyo ka oganda jo Kanyanam oro otegi ka kalore koda twak makawuono mar kaka wanene. Byron Odhiambo e yor Facebook ngisa kanyo maka joma oyawore. Jo kik bed gi luoro moro amora. William Ruto tiyo. Donge ji ywakte ibed ja UDA jazimio mit kendo Kenya nyakoro dongre. Kata kamano choices have consequences. No siemu to ji ok owinjo wach. Okay? Moro kaendi bende wach ni maka joma ere tiende medo nengo yedhe minego godo kute e cham to mbolea kati ngiso ni beche odok piny. Donge ma adhi hinyo japur kabisa. Okay? Erokamano ahinya. Jakom Gideon Ochuka maka jomo yaore mosna jotelo go adier makene ni koro wachomo kama tek kaka jopiny ka koro idwaro ni kaka wan jogo ma winjore konywa kaka jomantie piny kon dwa mawa matin mabende wan go.
Gimalit na ahinya en wach mar jo pikipiki ma ane sekta ma jakom boda boda ma Kabondo Gideon Ochuka wuod Kabondo. Wacho kama ne ote mare ka. Oyawre maka juma oyawre ahinya. Gima dang' aher penjo ni to finance bill ni kapo ni jopiny ong'udhe oko tang'o ma dhi timore koso kes mano timore chien cha. Erokamano maduong' ahinya. Mago SMSs wang'e na X mar Ramogi ka ni to jopiny wacho nang'o. Wacho ni oyawre musna beti amora ahinya kaka uchambua weche mopogore opogore. Eni to jakom Raila Odinga to wacho ang'o e wach mar finance bill koso pok omiwa direction. Beti ji dwaro ni jakom osomnegi finance bill ni mondo mi jopiny direction kore ka joyie kode koso. Jakom sani wanyalo wacho ni en kama tek Victor kech kotenore kod lek mare mar bedo jakom mar African Union, riwruok mar Africa Union Commission. Koro pani jakom sani nitie kaka en bende okungo dhoge. Mak mana nyocha waneno ka nowuok tung' moso gi piny owacho e weche mag manomuko mag udi mamadhare kacha chande chenro manyocha piny owacho timo e kinde mane koro oula nomumo pacho kaendi to nyocha wuok oko mo okidre kodgi to gin bende wanyawacho ni gin bende ne giwuok oko ka gitemo nyiso jakom mondo okwe mana wiye nikech gin to gin e campaigners mag gipenjo jakom ang'o momiyo jakom goyo campaigner mare chief campaigner mare ma en William Ruto to jakom bende wanyalo wacho ni bende oja Kenya manigi ratiro mar wuoyo e wi weche ma oneno ka ok dhi maber pacho kaendi. Koro warito neno ka ponono jakom bende dhi wuok malose wachni nikech nyo aseneno ka jo Azimio to osekawo chung' margi ni gin ponono ni wachni odhi nyime kata okadhe od bura to gidhi gichal ma joma dhi luongo ng'anyo pacho kaendi. Koro ok wang'e ka bende mano bende e pach jakom koso jakom to nyalo bedo ni paro nang'o. Bende odhi wuok oko mar reso jopiny kata mar kolone japiny weche madito mantie ei paro mar chik ni koso dhi chalo na de Victor. Erokamano Ken. Hapa ni kama koro wachope ni to boko winjora chanda inya Raila nikech sani jopiny ne osebedo kod ng'eyo to nitie jotelo mane jopiny oyiero nikech ng'eni king'iyo Raila wuon to onge i od bura nikech gini kamidhi kadhe en od bura japiny nyalo chiwo pache ma bende samoro kwa ng'eni ochiwo pache adier kata miriambo to gimoro tibro chape oboke mo ibro chape manyiso ni jo Kenya no chiwo pachgi to kama pek nitie ahinya en od bura. Raila nyalo bedo gi mbi mare kaka jatelo mar kweth mar Azimio kata bedo ni poro dhi laro komno mar bedo jakom mar AUC to mak mana ni okonyal donjore wachno achiel kachiel anya mana tiyo gi jod buro ngisogi ni koro mai chung maru to be kado ko ngisgi to gimbe ging'e chung margi e od bura kanyo ni kech gima rach to rach maber to ber makare bed mani mana e serikal kata bed mani inoko kora pani ting maduong' ahinya ni lwet jod bura kech ng'inyalo paro kane wach mane beti wacho mar avocado cha e kinde mane koro jo oganda mawuok e masa mar piny Kenya ywak ahinya to jopur ne nitiere kaka osuru moko ne openyo mokadho e paro mar chikno kendo makoro sane olokore kendo koro hinyo ji ahinya to mano mane okelo koda ka chuogo chik madwa ni mondo mi koro keti bath mbui more ka dag mbui mar KRA mano miluongo ni e-teams makoro chuno ni nyaka jo pur matindo tindo ka be nyaka koro ne chwal mana e chenro mag uso mwandu gi mag lo mag pur kokalo mbui no kata kokalo kuom chulo osuru mar mbui no koro nyisi ni king'iyo paro kaka ne jod bura wuoyo kaka ne jalup jatend piny wuoyo kata kane wuoyo bang'e ko wuoyo Karen to wacho ni nitie moko mabe samoro gi ok disomte ni bucha duong' ma samoro ok disomte moko dikadhi ni wan mana dhano koro un mana dhano tigini jaod bura nitie nyaka gi joma ng'ado ne rieko mondiki tich michulo to jaod bura wuon bende gi ting' mar mondo mi osom mowinj matut ni en ang'o modwa ni mondo okadhi nikech en mochung' ne jogi koro ka gikadhe to bang' giwacho ni moko nokadho mok waneno to biro bedo gima rach apa ni en kinde ma nyaka jod bura kaw ting' margi to gisom gino te wan kaka ute fwambo ng'eni samoro jod bura kata kapo ne odich ahinya to ya radio kata winj TV kech wan mane tich mwa biro bedo kwa tiyo kik bed ni jakom no osesomo na gino koro gimbe gikaw ka chung
koro nyako chiki temo winyi tang'awa ni iye ka to ket joge ma ng'ado ne rieko gi josomo ma meke jotim nonro mage bendo somne ong'ise ni gini ni gima kama koro nyalo bedo ni ne sirikal to mak mana ni nitiere moro marach makata in inyalo kwedo kata ka ng'idonge kendi nyaparo ka wa Mushomba no chwe mo obalo koda ka sirikal ma en owuon oyiere kod otiko mare koro nyisi ni nyalo kawo chung' ng'ama bro wacho ni koro biracha ahinya onge nikech nitie chung' minyalo kawo ma ng'ato bende ni kato kawo ka chung' mar adieri to mak mana samoro mbulu nyalo biro hewi nikech koro joka ng'eny moloyi to ibro dong' ka in e record ni into chung' mari ne en ma kendo ni wacho ni chung' na jopiny koro jood bure mantiere kod ting' maduong' ahinya e gini gine ni chike okenge duto lo to kendo gi penjo matek penjo winjo mo penjo ka ang'o mi medo mana di kinde mowinjore bed ni chenro ma kama gikawo mago gin penjo mowinjore bed ni gipenjo e lo jopiny ke samoro japiny osemi onge kod yo machiel kachiel ma ginyalo penjogo gigo nikech katiba to miyo gi thuolo ndiyo ni ginyalo kawo thuolo mondo mi koro gine ni demokrasia oketie tim kendo mondo mi ngufu margi ka jokenya oti to mak mana ni gisani to thuolo manitie en ni mago duto teko magin go duto gikawo giketo kuom jopiny jood bura ma giyiero koro jood bura mantiere kod ting' maduong' ahinya ka gin e od bura ginene gifuono kendo ginono kendo gipenjo matek mowinjore bed ni penjo duoko manyalo yudore kokalo kuom gi mondo jopiny bo winji ni mae duoko mane jaod bura mara oyudo kokalo kuom wach mane ochung' mowacho erokamano ahinya Fred kapod abiro ir penjo nani marach mogik yor usuru tax rate on loans already to rise by about 16% ma ng'ato ndiko penjo kata oteneka Fred donge neno kaka ma jo piny bende miyo ka jakom tich matek ahinya katiba mane mano ndikne jakom ma nyaka welo jopiny ayie kod Victor to kendo mana kaka Ken bende wache gini koro nyaka wagolie jakom kendo jopiny nyaka gol jakom moko e gini jopiny nyaka gol jakom onge sirikal motayo jakom en raia koro mae gima nie kind jopiny to gi sirikandgi mar ariyo bang' wacho mano Victor ang'e ni nyikora mogi winjowa kendo tenore gi gima nyo Kalonzo wacho gi kweth mar tend Azimio wach mar tero ji e ndara Victor mae en gima gi pacha kaka nene ok gima onego bed ni ng'at moro amora bedo gi paro makamano ni nitiere ng'at machako wuok dhi e ndara ni piny owacho medo ushuru mamalo gi onge ng'ato ahinya jaluo monego chak wuok dhi e ndara ne dhi tho nikech Victor ng'iyo gima notimore sama ne dhano rwako sufria e wigi thoth jok manyocho negi pacho ka nyocha gin dholuo ncha ne waneno kaka dhano obila nonego Kisumo obila nogo ji Kisumo to kogik sama koro ber mar gi gibiro to ji te winjo mitgi koro ka gini pek ne ji to hayi maber ni bende gini ushuru ni kare na afwenyo ni en gir Kenya mangima ok en gir joluo koro warita ne jaluo madwa wuok Kisumo madwa wuok Homa Bay kagima en no winjo ni Nyeri ushuru ni onge kagima en no winjo ni Uasin Gishu kata Eldoret jo boda boda makuno ni ok oket ne gi ushuru ni koro kanya ka jogi wuogi to kare jogo mantiere kuno go ema nyaka kuong tel taparo ni jowasane ni gi paro maliw jowasane ni gi lony maonge ng'at moro amora mabiro wuok Victor onge piny ma ng'ato kedo ne sani piny no se kedne ndalo uru to nyaka Kenyatta mano kedo ne piny no nyaka Kenyatta mano kedo ne piny Kenya no bende ne giringo ne gikawo lope mathoth magine magiwinjo ber mar gino Moi kochako duoge okawo lope madongo dongo gi gik maginyalo ginyakwa koro kik ng'ato wuond ja Kenya moro amora ahinya jaluo ni nitiere piny mikedo ne sani piny no se kedne Kenya no se yudo uru sani ng'at ka ng'ato ni ang'oa ni e loe mano pacha nikech ma en chenro mar kaka wane ng'at ng'ato ni e dhode ng'at ka ng'ato ni e dhode ma ng'ato ok chak wuondi ni wuok ni ne ma wuodi dhi tho e ndara ni kedo ne piny onge piny mikedo ne mar adek Victor en kama kentene adwa nyis jopiny maber Victor waonge od bura nyaka karang'o wabiro wache kaka wanene kae ni waonge wajumbe waonge od bura kidwa ng'e gini ni waonge od bura Victor nitiere twak ma ipedho e od bura gokinyi sani katenore gi impeachment mar Linturi to kiseneno kaka gagi nyogo e weekend gagi nyogore mapek ndi maliekore ni kamoro jo od bura 7 e wi 11 mane ni e kamiti cha nyose wacho nang'o ni Linturi ler ka pamba ineno to juma mokalo
nyocha ni neno kaka ng'on liet nyochwak ni kaso mach ni kaso mach ndi koro mai bende biro mana kamano gibiro chung kacha gigo dhogi to mana kaka iwinja wacho ni onge ng'ama nyalo king'o ne japiny wajumbe gi ok nyal nikech nwaneno gi e umbulu e ginene e finance bill 2023 mokalo cha ma weche ne teki kaka notimore ndalo cha e kaka duogo timore ma to mogik Victor en weche mag wastage ing'eni kaka Ken wache sama walose gigi wang'eyo ni piny owacho onge gi omenda ne piny owacho itayo sirikal koluwore gi ushuru michoko kuom jopiny to jok ma bende finance experts gi ma bende samoro sumo piny owacho to ere kuonde monego kawi osuru bende nyaka bedie ni gin gi feeling moro mok inyal dhi mayo chiliel moro omena moro matin mo oketi wi mesa cha ichaki mae koro nyaka gibedie gi gimiluongo ni human face same gikawi ushuru gi to e weche mag wastage ing'iyo sani Victor advisors mag piny owacho mag William Ruto gi sirkande e budget mabiro ni oketnegi 1.1 billion to king'iyo kanyo omenda makore lach nitiere moketnegi e tongona yani winja mor entertainment gik miluongo ni entertainment moro gi mondo gibuonj kaka koro ibuonjo ni ing'e ni buonjo nono mondo koro gibuonja magidhi adhiya ni mondo gibuonj kanyo kende kichaki ng'iyo iga ka iga Victor samoro amora ma Auditor General golo report mare tiyudo weche mag mibadhi mantiere government mamalo ichaki nwang'o gigi county koro kaka ng'ato dhi otucho dero mani winjo wawacho cha gigi choko gi timagi jopiny gi jok mapuro matek gi jok matiyo matek tinyumo gi e dero kose nyum gi e dero ng'ato tucho buo dero chake ywayo omenda madonjo gi koro kinyalo din buo dero kama dero chwer go cha taparo ni kata mana ushuru mang'eny mine ni keto kuom jopiny gi ok nyal keti erokamano wadoko joma tumo pi e aora gi Sigol to wageno na aora biro maduono jelo ne joma riek mokalo nyakoro mga jwangu be ung'eyo ni ka oketo maino maro e finance bill ma itimo kod sirikal mamalo be ung'eyo ni kata mana counties mekwa king'iyo sako mar budget nyange mar loso budget counties mekwa bende bro chuno mar mondo megi bende gibi kod finance bills mekgi achiel kuom gi ma jo pikipiki ng'ene bro goye mbaka matut kidhi kuonde moko jo pikipiki ywak ni tol ma ing'awe ndarani baro gi ndasi ikawe malo kato mwalo ka bende kawe akwayo governors mekwa kapok uchako chenro mar jugo jo pikipiki gi ji mamoko en ang'o muketo negi ka en shed be usegero negi ka en ndara be ndara maber ma ja pikipiki karinge to neno mit mar golo pesa neno koso nang'o parane uru gino nyadiriyo ka kamano nyakoro mojwang' ne wan gi midhiero mapek ahinya kata obedo ni lak to en chogo kata ka kwe moro neno mago nyaka bedie mana e ngima tinende wantiere kod midhiero mapek ahinya bang' ka koth mapek gi oula nyocha oseywero puothe oseketho mwandu osekelo tho ne oganda gi sani wantiere kod dhano buora malawo na 200,000 gi wiye ma pod nitie kod midhiero mar oula momako Kenya ka mangima ken kawuono oyaw sikunde neno ka gima adhola mar chandruok mane wabedo go ni pod medo nya apani mana kana wache motelo serikali nche timo maber kuom nche ne go turbin kendo ng'iyo ni wa kanye kanche no ula ni chakre to wasechopo kanye mano juma achiel mokalo to kama ne winjo ka jatend piny no wacho ni koro wachung chenro mag somo kuom thuolo nyaka bilandi kendo odiochieng' miyepe ne en okang' makare mane sirikal okawo nikech king'iyo macha yudo ka koro ji osewito ngimagi kendo pod ne nitie kuonde mang'eny ma nderni okethore olalo mochot auche ma pod ne opong' skunde ma pod ne okethore nitie mago mane yamo walo wigi nitie moko mane omukore mane olwar nitie moko bende ne osienyore nitie kuonde mane pi odonjo moketho koda kabuge mwandu mag skul nitie mamoko mane ji oringo jotie bang' kane ula darogi e kuonde mane gintie mamoko bende ne ji oringo mojotie ma kendo chako ula machielo chako darogi kuondego kiterogi kuma mamoko koro skunde mathoth ne nitie kod midhiero jonyuol bende nitiere kod luoro kaluwore kod midhiero mar kothno to kendo tuoche ma bende ne nitiere makagi kacha pek mar uchumi nikech ng'eni oula cha bende nodhi oketho koda ka mwandu mag jomoko helni mag jomoko koro chenro mathoth nonjawni koro ne en okang' makare mane sirikal okawo mondo mi chungi chenro mag yepo koro ne ok nyal dik ahinya ka koro ne koth chalo ka gima koro mbeko kendo koro teko mare chal kagima dok chien oula chal kagima koro fuong'o to koro ne okawo okang' mondo mi yepi kawuono aneno ka nyara gokinyi kawuono chiewo saa 10
Ima ng'eni nyithindo go mondo migi mondo chiewo bedo matek. Kendo sechiewo ma okonyore mana kende. Koro nyisi ni nyithindo bende nitie kod riyo mar dhi e skunde. Jopuonj nyocha chako oronwa kata mana gik misomo gi mag CBC gi yoro ni simu ni chaka nyalo go chapa to mi nyathi chak timo ka en pacho. Koro jopuonj bencha nigi riyo mar dok puonjo nyithindo. An asebedo japuonj kuom higni moko 2 kinde mokalo kana tieko form 4. Tang'eyo tudruok mabede kind japuonj to gi japuonjre. Maka poni deko ne japuonjre no dwe achiel kidwa kadho gi ndalo moko 3 tunyo maka koro kende gombo japuonjre no moloyo. Koro mano ngima mar japuonj. Japuonj dwani mondo mi obed kod japuonjre kendo med mana keto rieko kuome. Japuonjre bede komedo bedo pacho to samoro ochako gombo somo gi alwora mar skul no. Koro en gima kare ni jopuonjre donje skul. Kuku mar wach nitiere kar oula ka. Kikruok mar weche ne wachako neno kende giko dira ni. Ang'eni samoro ji oko ng'iye matut to bak mani wato kaka jofwambo ne wang'iye matut. Nchiwinjo ka migawo mar somo loso ka wacho ni kuonde ma midhiero ncha ne obede, skunde mancha ne obedo kod kethruok ma samoro yepo mar ok nyal timore kare. Jopuonjre mantie alwora go nowinjore bed ni nchino kikwayo ni mondo skunde mantie machiegni kanyo oyie omigi thuolo mondo gimurre kanyo mondo kapod iloso kuonde gi. To bang'e nyoro neno ka migawo mano chiw kod migawo mar arita to ne yango ni koro skunde makamagi ok bi yaw mondi kapod ikongo gi iloso gi gibedo maber mondo mi jopuonjre odonjie. Koro nyise ni kikruok mar wache e sirikal to pod nitie. Nyicha ne waselosi e motelo ni owinjore bed ni sirikal kata ka en jotend migepe ma wachno mulo to gibedo kanyakla to gigolo report achiel ma wang'eyo ni skunde mane okethore kata ma koro samoro somo ok nya chakore maber, jopuonjre gi obed pacho mondi ka girito mondo los skunde gi. Koso gidhi adhiya gidhi gibede skunde malibamba mondo miyo gibuor kanyo ka girito. Koro mago gin kikruok mar weche ma bene pod waneno. To gima duong' ahinya en ni ang'eni telo mag skunde jiwore kendo ruodhi kod jolup ruodhi osebedo para manyime. Ikruok osechak keto maka gi kache skunde. Jomancha ne skunde gi okethore, jomancha ne obuore skunde moko kuom gi ne osedar. King'iyo gwenge mag Osodo gi Kobala Karachuonyo ineno ka jomancha ne odak kuonde go kono dar kendo motere kanisni bende nochiwore mokawo moketo gi jogo kuonde go mondo migi jod kanyo ka jopuonjre chako somo kawuono. To gima duong' ma koro sani ting' mantie ma sirikal ne godo en ni kik wadin itwa nikech koro ne skunde oseyaw mana kamano. Jopuonjre dhi bedo kama tek ahinya to skunde king'iyo to e primary kaka ne chalo ka chop nyoro kaka ne pod igo simiti diero pod ng'ich jopuonjre to donjo e skul kawuono. Koro kik wabed abeda nyaka sirikal beda kicha nikech weche mathoth nyalo timore e kinde ni. Nitie skunde moko ma samoro skul to ne samoro osedhi otuo to lalo mancha ne jopuonjre ong'iyo kadhe samoro ncha ne koth odhi kode to pod ok wang'eyo kodhni nikech ng'eni sani lokruok mar lwasi ni obiro e yo mopogore moko kaka ne kinde mokalo ma samoro ni nyalo wacho ni koth kane osebiro to kodok chien to koro dok kodhi kamano. Onya muomore kendo sama ok ong'e kata dibed ni ka kodhni kido mane onyiso wacha ni samoro nyalo chwe e gweng' moro malibamba moko gweng'no to biro to pong' kata obiro kata koula moro ma ji ne ok ogeno. Koro magi duto nyaka to pod sirikal bed goda kicha. Jopuonj nyaka pod beda kicha to kuonde ma ikadho e aora go kaponi nitie jopuonjre makadho aora. An ng'eni korwa kocha ka intie to nitie jopuonjre makadho ka giwuok e gweng'wa ka gidhi e skul moro iluongo na Wuor Dimo. Moko kadho gi loka kocha ka biro e skunde wa makoni to gikadho aora wach. Seche moko aora pong', wan ng'e kinde moro dongo awach ne nyalo pong' miwacho na wach koro holo koro iwinjo koro wuoyo mana kende. Fred gi nong'eyo ni sama wach na nopong' to chalo ka gima koro go mbaka onyalo lal gi dhano. To kinde no yoro ka samoro ni temo ga jopuonjre koro kadhi mak samoro ka nogeng'o ni kocha to koro jopuonj ng'iyo maka ka undu buor mana kocha cha kendo ok yienu mondo mo kadhi nikech kotemo ni kadho samoro ka gin jopuonjre ma gin kendgi to samoro nyalo bedo matek. Koro mago pod nyaka wang'e. Jonyuol bende pod nyaka beda kicha mani nyathini kano duogo to duoge wang' sa koso dibed ni samoro gimoro gaso gi kamoro. Koro pod nyaka dhano beda macho ahinya nikech ok wan kama ber ahinya ka ipimo kod kinde mokalo. Kare jatend piny ni winjo kane oloso kokwa jodolo ni wakete Kenya lama nyato seche ma jopuonjre kod donje skul ni. Nyisi ni kata no wuone chunye
ong'eyo ni ok ber ahinya pod nitiere luoro moko makagi kacha. Kata bedo ni jatend migao mochung' weche mag somo yande olieko ni nitie counties moko ma kamoro nitie skunde mamoko ma bende ok bi yaw. Ang'e ni midhiero nitiere Uriri, nitiere Olalo miluongo ni Ongito kod Olasi ma jopuonjre koro ok nyal ng'ado kadhi kamachielo dhi somo nikech chal mar Olalo no. Beti neno kaka pod wan gi chando kata bedo ni president yande owacho ni piny owacho kokalo kuom National Government CDF pesa ibro gol mondo mi okony godo loso kuonde maricho mondo weche mag somo kik bed gi ng'ikruok ne yepo matam mar ariyo. Apa ni Victor pod chal kagima pod yuarruok pod dhi neno e weche mag omenda mag CDF makoro jatend piny owacho ni omenda no owinjore bedo ni itiyo kode e gero moko kuom kilese manyocha koro oula ni nyocha ketho. To Victor nyocha neno ka jatend piny bende noromo kod governors e kar jot mare. Apa ni noromo kodgi motelo ne weche bilagi. To penjo manyalo keto nyime en ni ka nyocha romo gi governors to wanyalo wacho jo od bura ma koro omenda ni ma ochung' ne omenda ni hie mano omenda mar NGCDF gi nyocha owegi oko to nitie pronouncement manyocha gol kowacho ni koro omenda mag CDF ema koro idhi ti godo. Ok wang'e ni to bende nitie winjruok ma koro nyocha gisebede piny kod jogi ma gilalre ma ji owinjore ji obede mesa achiel mowinjore ni en adier ni wanto agucho ma CDF ni wadhi pone matin mondo wane ni wagero godo moko kuom kilese manyocha kethore ka. To mano be kiwe chien nitie koro Victor emigao mar somo bende wang'e maber ni nitie omenda moro ma iketo ga tenge mar monego beni tiyo godo e dongruok mopogre ahinya kaka mag weche mag sikunde go. Apa ni gie sani nonego beni e kinde ma koro sirkal ne golo milome ka wacho ni koro onego beni ji kata jopuonjre kata skunde yepo onego beni sirkal to nyiso wan to ginto korgi kocha ang'o magiseketo ang'o magisetimo gin giwegi kech gin giwacho mana ni sikunde oseyaw to ginyiso jopuonj mondo odoge skul kata jopuonj mondo odoge skul to jopuonj kik riemb jopuonjre dala but oginyiso wan to ginto ang'o ma hie gin giwegi gisegolo manyalo bero chenro mag somo e moko kuom skunde ma koro nyocha oula oywero. Kwachako ang'iyo machielo en weche mag wanyalo wacho ni capitation mano funding monego beni ichwalo ne sikunde. Wanyalo wacho ni ka wang'iyo gi sani ywak nyocha wuok kuom moko kuom jopuonj manyocha bende ywak ni nitie kaka deko mar omenda ni osebedo ka rocho chenro mathoth mago mag sikunde monego beni tayo sikunde kachacha. To sani samo wuoyo kodi ni pok wayudo ler ka bende sirkal osechwalo omenda no motelo ne yepo makoro nyo nyithindo dok e skul kawuono. Koro tiende ni pod nitie ywaruok to chal ka gima sirkal owe ting' ni duto ne jonyuol kod jotend sikunde. Tiende ni inyiso jotend sikunde mondo one kaka gin giwegi ginyalo neno ni chenro mag somo odhi nyime kata obedo ni nitie achiedh nade achiel kata ariyo adek manyocha koro oneno kata manyocha koro owe kod midhiero mar oula ni Victor. Koro pod ywaruok dhi bete. Skul to oseyaw nyithindo nyaka dhi mbele gi somo mak mana ni environment ma nyithindo gi koro dhi some ema penjo nitie kata jonyuol nyocha koro nigi kihondko ka giwacho ni ero to koro usewacho ni nyithiwa odoge skul but kama gidhi some class ma gidhi some kachacha chalo nade uniforms nyocha kata lep sikunde nyocha koro pio oseywero nyocha koro iwacho ni mondo jopuonj kata jotend sikunde kik riemb nyithindo dala ne weche school fees mano omenda mar school kod uniform. Koro ma pod en ywaruok ma pod wadhi neno ka medore mbele kaendi to en ting' ma wanyalo wacho ni sirkal koro ojwang'o owene jotend sikunde kod jonyuol. Fred, neno ka gima adhola ni pod ipore chumbi nikech jotend sikunde madongo gi milo manyo or god ne jonyuol mantie kod nyithindo secondary schools nyo ng'is gi thoth gi ni nyithindo to bira yes but tich ang'wen juma ne inyalo duok gi pacho nikech kata capitation ma tam mokwongo cha ema ne poko gol te mana kar dho betino. Victor, apiti jopuonj madongo. Jopuonj madongo mag sikunde gi nigi tich matek. Gima miyo gibedo gi tich matek kata ka nyo oula ni pok obiro, inyalo paro ne ahinya sikunde mag secondary school, nyocha sirkal noolo nyithindo karombe.
ma nyithindo nyocha nodhi miyudo ka nitiere skunde mang'eny mamoko wang'eyo to kabiluongo nyingi ka ma nyocha nochuno jopuonj mondo ger extra classrooms gi mabede mondo gi accommodate nyithindo ma nyocha sirikal ola karombe mi jopuonj nyocha notiyo gomenda mathoth ma nyocha ne gichoko kuom jonyuol e yore mag fees mar gero sikunde. Omenda ma kinde duto ing'eni skul ka skul nigi budget mage, nitiere madhi e weche mag buge, nitiere madhi e weche mag chiemo gi weche makamogo. Victor, iparo ni jumbe 2 ka nyocha ne skunde pok olor, nyithindo nyocha nosiki e yo. Modiochieng' kodiochieng' kamoro amora miwuothe tiromo gi nyithindo miriembo ka dok dala. Wira ne piny owacho nyocha ne pod okoro ochwalo omenda mar capitation ni, bang'e nyocha ne giwacho ne gichwalo moro matin ka mandas. Koro nyithindo gido ka nyocha ne giwito thuolo malach ka nyocha ne gin dala. Sani ma kendo koro gichak gidonjo ni mabende ne giwito jumbe 2 nyalo dhi bet gi marach ka nyithindo gi odok to kendo bang' odiochieng' makiny kendo chako ket gi e yo kendo. Koro idho ka gidhi bet ni giwito ndalo mang'eny mag somo. To kamineno ka piny owacho temo leng'o jok, ing'eni nitiere Victor kiketo ruedhi 2 ipuro kata kisepuro gi ruedhi ting'eni nitiere kaka ruath onego beni ywayo jok gi ng'ute kochomore godo tir. To nitiere ruedhi manyap 2 kata kit ruedhi 2 manyap. Achiel nitiere ruath manindo en ka joko ng'ute to ninda piny makoro biro chuno ni japur biro mino iwe kata all del kuome boka pien maber jaridi moro eko chung' malo ochako dhi eka nitiere ruath maywayo gi bath ng'ute enodolo kata kokichike nodol ma en ka ji nie bugo to mondo wuothe e bugo tir en eno koleng'o bath ng'ute. Koro mano kaka sirikal no ywa jogni gileng'o bath ng'utgi gitero ne jopuonj madongo, gichak gileng'o bath ng'utgi e gini gitero ne wajumbe. Ting'ene Victor, nitiere chike matayo omenda mar NGCDF. Koro ka inyo waneno ka jatend piny otiyo gi teko mathoth mochako direct wajumbe gi. Sirikal kata William Ruto onge gi chik mar direct wajumbe, onge chik ok oyiene mondo direct wajumbe kaka tiyo go omenda mar CDF. Katiba wacho ni nitiere committee mar CDF matimo gimiluongo ni public participation, kao pach jopiny e gweng' ni kwadhi ringa ka to waneno ka olalo onge. Koro jopiny makelo pach gini gidwa ni mondo ger ne gi olalo kata gidwa ni mondo ger sikul kanyo. Mano kaluwore gi chik cha. Koka CDF committee ni biro ng'iyo gigi to gi prioritize. Koro ka gidhi gigolo omenda. Koro onge mjumbe moyiene direct kaka ne piny owacho ne odhi owach ni pesa ni diter godo skul. Kado doko ni en gima ber to en gima idwaro lakini chik nyaka lu. Koro kanyo jatend piny ok oluwo chik, odhi miyo wajumbe gi be ok dhi luwo chik. Ting'eyo danger mantiere kanyo Victor, nodhi chiwo thuolo ne mibadhi nikech procurement procedures kaka ng'at madhi tero kuo e sikund cha. Wajumbe wang'eyo to bende dhano en dhano. Ng'ato biro wacho ni kuo nodhi kanyo lori 15 to kare kuo dhi loche 2 nikech chik ok olu mar procurement mar ng'at madhi gero sikund cha. Contract bende kichiwo nyaka bed open tender system. Orak mar ng'at madhi timo gini yes. Thuolo mar open tender system ni en ng'at mane madhi timo gini. Koro ineno nikech waseng'eyo ng'ini ndalo machon yande ni neno story moro nywana eno achiel kuom tipo mapacho kae ma jomoko dhi oketo sikunde moko ni nitie sikunde maonge kendo pesa wuok malo ka dhi to gete mano oket ka mano kaka dhano nyalo timore Victor. En nyaka gi mbui nyaka moto to kulonge. Koro ma komi dhano thuolo machalo kama to tiende ni wajumbe gi bitiyo gi marach gomenda mar jopiny mar NCDF nekech gido thuolo mondo mukoro giso godo lwetgi e higlacha. Ting'eno higlacha ka koro giketi to koro gi hadha. Koro gi hadha nekech chik monego beni telo ne gi mondo ne notigo. Kora paro ni ng'at mane osumo president paro makama ne okoneno ni to ere procedure makare mondo omenda jopiny mar omenda mar CDF ni otigo e yo makare. To bende chaki penjori no omenda mar NCDF no bende entie. Erokamano. Beti achiel kuom midhiero mabende noneno mopogore kod weche mag sikul en ni puothe malawna acres elufe gi wiye ne oula ne oywero. Ng'iso ni chal gima nitie kech moro ma wiye limbo mbele ka.
En adier Victor, kech chal kagima dhi nyoro mbele kaindi, nikech kwa ng'iyo maber, oula ni nyocha obiro matek ahinya ma oketho puothe. To wang'e maber ni jopur kata wan giwegi wan mwapurogi. Wan ema hiye wahinyoga tero chambwa e dero ma pacho kaindi, teka joma moko nyalo bende yudo chiemo matin ma ginyalo bile. To ka koro oula nosedhi ma oketho moko kuom puothewa maromo eka 60, apani sirkal nowacho ni giromo eka 60 ma oula oketho pacho kaindi. Tiende ni ka oula oseketho cham manyocha japur nigi geno ni mae e gima nyocha kata odhi tere chiro kata odhi tere dero marwa pampacho kaindi. To kara ere kuma wadhi gole chiemo ma ponono japiny dhi chamo ma kono japiny dhi chamo. Erokamano nya. Unyene kaka achiel kuom jopur ne oloso kod wanya kod Mungajwang ewi midhiero mar oula ni kaachiel kod puothe ma bende ne oywer kokalo kuom koth mapek ma osebedo kachwere pacho ka anyato ne dwe mokalo gi chak dwe manyien mar 5 ni. Kama wizara wa kilimo tunatembea kuhakikisha kwamba wale wakulima wote wenye wameumia tumekutana na hawa tuone vile tutasaidiana, na kama serikali kuu wizara wa kilimo tungependa kushikana na wakulima na Wakenya kwa jumla ili tuhakikisha kwamba hawa wakulima wenye wamepata hii shida wamesaidiwa kupata mbegu, kupata mbolea na saa zingine kusaidia kutoa maji kwa shamba. Na hiyo ni kazi yetu. So tumepata ya kwamba karibu 60,000 acres imechukuliwa na maji ya mafuno ya mimea kadhaa. Kwa jumla wiki iliyopita Kenya Seed walipoteza shamba kubwa ya mbegu zao huko Baringo, karibu 2,000 zilipotea. Na unachua maneno ya seed, maneno ya mbegu ni ya maana sana. So vile tunaketi na hawa Kenya Seed tuone vile tutaweza kuendelea mbele ili mbegu ipatikane tukiendelea mbele hasa kwa mwaka inayokuja. Mano ja goro mungiro migao mar pur ka loso ka otemo gilanwa kanyo gima betine wacho ni puothe maromo na hectares 60,000 oywer kod oula makoro ngiso Ken Mugane wantiere kod midhiero mar chiemo ka. Magwane okawinjo ko wacho ni enikruok mane ma sirikal nego. Owacho mana nonro magikawo mag jopur ma osedo midhiero kaachiel kod kambi mar kothe pacho ka midhiero magiseneno. To gingiso ni to mbele ka dhi bedo nade nikech neno kaka ma wan gi kech moro mabro nuro jo Kenya ka. Apane kar singo kanyo to apane sirikal bedo mariek nikech kiwinjo ka en eka ma ok tin 60,000 mar puothe ma okethore. Ngini kwacho ni puothe ma okethore gin puothe manchane oseiki mosekome manchane jomoko osedoyo koro ma iulo osego. Koro apani en lal maduong'. To gima sirikal samoro nok dwa chomore go tir nikech gikia ni to kapone gisingo ni biro tim magi to samoro nyalo muomogi ka ok ging'eyo hie ni to gin jopur mage mabiro chwalo nonro maggi. To kaka nawinjo kama kuom jood bura mag Kenya Kwanza ne loso en ni sirikal ibed nitiere kod paro moro mar biro chiwo chudo makmani mago to nyalo bedo mbaka nikech yo manyalo chul godo jopur gi samoro nyalo biro bedo matek nikech mago to waseneno kata kinde mokalo. Gima nitiere ka en ni samoro jopur nyalo mana chiwo nonro maggi to inyalo bambi kuom thuolo malach kapod chudo makama ok onenre. Koro apani japiny nitiere kende e thuolo ni nikech koro ma midhiero ma bende no biro ma sirikal bende nyalo wacho ni nok gikele achiel kachiel nikech en gima iwacho ni gin gik matimore apoya. To mana ka chene jatend piny William Ruto singo ne jodak ma Mathare ni biro chul gi 10,000 ne jogo manchane odar mancho jote kuonde mag reso ji. To nyaka sani winjo ka pod onge ler makare to nonro mag ji kawo kanye tikawo gi tich adi to ng'agi ne biro chul go to gi weche makamago. To mana ka koro mano king'iyo gi wach mar pur ni bende mana achiel kuom penjo ma japiny nyalo penjo ni to ibiro konywa e yo mane. Gima ng'eyo ni kaponi koth oseketho cham to nyaka koro tielo machielo mar pur chak chopi kendo eka japiny nyalo manyo kaka nyalo dok e ngima ma pile ka pile nikech ing'eni sani kada koro piny chak dog malendi
ting'eni bang' koth mapek to samoro chieng' makech bende chak biro. Koro thuolo no mondo mi chaki kom kendo kaponi ne oula ywero kama ne isekomo mochako ti ok apani nyalo biro bedo mayot. Samoro nitie puothe moko bende ne jopiny osepuro moketo koda kambolea kata manyiwa mar jamni ni, to embe koth nodhi moywere ma samoro cham manyalo biro chiek kanyo nyalo chiek ka samoro numu kata onge teko moro manyalo kelo yuto maber ne japur. Koro japur nitiere kod pek, to mano nyisi ni Kenya dero mare ok bedo maber. To dech Kenya biseneno ka mibadhi maka gi kacha liekore e iye, makata sani no kancha ne jodito mag gincha ne omaki. Koro nyisi ni ok wan kama ber ahinya. Koro japiny nyaka to koro ikre aika ni kaponi nitiere gi yo minyalo kungo godo gi matin mane ikano cha. Pod nyaka ing'ew mana tamsi ni to inyalo kungo e yo mane. Erokamano. Ing'e ni Kenya nigi sigana marach ahinya bando mirundo oko. Obed mar Mexico. Wuonge miyudo ka samoro moko bang'e winjo ni ne nitie kod kwiri moro marach. Mibadhi moko be chak donje e higi ni koro samoro jomoko notiyo kodgi e yo marach kendo ma okelo oduma tichak imayo godo Kenya omenda mage kokalo kuom achudhe moko ma samoro tayo chenro mag ohala go. Erokamano. Victor, aparo ni adwa chomo kama Ken yienge gono. Piny owacho an kaka nene tang'eni gidhi golo omenda nekech wasewacho ka pile ni midhiero gi gin ga ohala. To gimipenjo ni kech nyalo dhi bedo nyime ka koso nang'o. Victor, ok an jalony e weche mag pur, lakini intiere gik moko ma kichiewo gokinyi to kineno kaka polo chalo to nyisi ni koth biro chwe odhiambo. Jomadongo samoro biro koni ni awinjo gini e denda. Koth nyaka beni chiegni chwe. To bende kata kineno ka thumorne matindo tindo chako gimidwa neno ka ging'enye e yot. Ntiere jomoko luonge ni munyo. Ntie uchunglo moko matindo tindo kendo ka dwa bire ot to nyisi ni koth chiegni. Koro miyo ka waneno dalili machalo kama to gin gik ma jok ma dongo biro nyisi ni chances ni kech dhi bedo mang'eny. Nikech mokwongo ne ntie bagni weche mag mbolea. Bagni manyo biro ni odhi obet manyo onego be ni mbolea ni konyo ji ok okonyo ji. Sama no onego be ni sirikal chako chiwe ichiwe na ji manono ero koth odhi odonjo. Koro odhi obago weche mag komo. Ke ochako odhi obago to kopogore gi puothe madongo Victor, to nitie nyaka puothe matindo bende manyo ulo ywero. Koro sami penjori ni to piny owacho dhi chulo jogi dhi timo compensation. Ti penjori ni to ng'at man gi eka mare achiel e dho aora cha kriteria mane mibitigo mondo michul jogi. Ni neno ka Ker ncha nowacho ni jomadhare idhi miyo omenda moro. Giywak nyaka sani. Koro omenda ni to ibitenge. Ibi loso omenda moro kae kata mana bilion moro 3-4 mibi wach ni dhi chul godo jopur mano onwang'o asara gi. Mak mana ni bedo no omenda no biro chopo ne jopur gi kata ok bi chopo negi mano kore penjo mantie. Taparo ni kama jopiny nitiere ni nyaka dhano ikre maka in gi chambi moro matin ponono ikayo giri moro matin kik watigo marach nikech ok wang'eyo kata samoro nengo oduma nyalo dhi malo. Koro wanyalo tiyo gi mwandu matin ma wan godo e yor kungo mondo mi ok wang'eyo kaka pinde chal nikech jolony weche mag kor lwasi bende wacho ni bang' koth mapek ni oro nyalo biro nyime ka ma samoro pek ma bende nyalo chak rochie weche mag yuto bende pacho ka. Erokamano ahinya. Okach bigi okach Wuodge Mujimbe nowacho ni gima kiny akia. Kata kamano jaluo kaka pile ne bedo gi dero pacho karo bende tinde piny olony. Ng'ato ka gedo nyaka bed ni in gi sito mari moro kanyo minyalo kano godo cham. Kiki we go buya ma ok iparo ni kiny to ne obed nade nyakora mga jwang'. Cham abich kan abich ikonyri go kiny ka oro nitie kanyo mapek. Mopogore kod mano nyakora mga jwang', weche mag thieth en achiel kuom siro ma oganda jo Kenya ogeno mokalo. Jowetewa nosetuome matin ka giwacho ni mor margi mar chako juma manyien ni en ni lakteche nochako dok e tich kendo bang' keto winjruok gi piny owacho malo kod mag counties kaloro koda ng'anyo margi ma nokawo ndalo 56 duro te. Dho lakteche giwacho ni gin giwegi ne ok gine ng'anyo, to kata kamano sirikal ema nong'anyo ne jopiny. Kata kamano rumbo ng'anyo ma kamano ne obedo gi weche mokikore. Penjo maduong' en ni jaloch en ng'a e kind kweth adek gi. Dobedi en japiny ba jaloch e wach ni koso sirikal koso lakteche. Kanyo doso gi Trevor Mbija e wang' jowi mar Citizen mar Ramogi TV ka jagoro maduong' mar KMPDU Davji Atela ne olieko ni kapo ni weche mag intern doctors ok bi chopie
kalo koda dwaro mar doho kamoro ginyalo chok gidok e ndara kendo nyakwar Mugajwang'. Maendi kelo japiny gi penjo mathoth malo duoko ni to en mar chopo dwaro mane. Ken Dabji ne nyocha loso ka sirikal wacho ni weche 19 neno ka gima weche 18 gisekete winjruok. Achiel ma ne kelo fwere en mar intern doctors ne. Dabji Atela wacho ni wach intern doctors to koro giwene do bang' ndalo 60 ma kapo ni sirikal ok ochopo dwachgi to kamoro ginyalo chak gidog e ndara kendo. Aparo nikech thuolo ng'inang' waringe mana mapiyo. Ok anyalo wacho ni ng'ama oyudo lal kata ng'ama oyudo konyruok. To gima duong' ni japiny mokwongo to oyudo faida nikech koro dakteche odok e tich. To mano ok en faida kende nikech laktar be nyalo bedo ni en mana e tich to yath onge. Kata samoro laktar no be en achiel to ji ng'eny. Koro pod nitiere ywak ma samoro nyalo bedo ka nitiere. Gima duong' ni kwayo manyicha ne riwruok mar KMPDU nitiere godo. Maduong' ahinya manyicha ne iketo nyime ne ok gi nyalo yudo. Mano mar neno ni sirikal omedo omenda mowinjore bed ni keto ne jopuonjre ma lakteche maraga kata jopuonjre miluongo ni interns. Ma sirikal nochunge 70,000 to KMPDU ne kete 206 gi bathe. Koro manyore pod ochung' tenge. To gima noreso KMPDU mondo mi ne gitiekre gi sirikal kata gima noreso sirikal en ni wachno ne pod ni e nyim doho. Koro ne yot mondo mi giti gi mano mar mondo mi ne ni koro wachni pod inyalo kete orito. KMPDU to nomako chung' ka wacho ni kata bed ni waketo kod usei to wachako bed kod singruok machielo ni wach mar lakteche maraga kata interns gi e thuolo mandalo 60 owinjore bed ni wach margi oseketi e tim. Ahinya to ng'iyo ni to irwako gi e kuonde mag thieth karang'o kata kuonde mowinjore bed ni keto gi mag tiegore to kaachiel kod chenro mag chudo mag go losi e thuolo mandalo 60. Koro mane ma KMPDU wacho ni pod gintiere kod thuolo mar dok e ng'anyo kapo ni mano ok oketi e tim. To gima naneno komoro gi kanyo ni sirikal oyie mondo mi ochul gope ma yande lakteche bandho sirikal mosekunore kuom thuolo malach. Ngeni maromo siling bilion 3.5 ma counties pod ncha ne ore ma ok ochulo dakteche gi. Koro ni sirikal mamalo yie mondo mi ochiw hola moro ma onge nyinyo miluongo ni grant. Mondo mi kony godo e chudo nikech samoro counties ok nyal bedo gi nyalo mar chule mapiyo. Koro thuolo mar higni 5 owinjore bed ni ibiro bed kichulo omenda cha e kidienje matiek gope go duto. Kochakore dwe mar 7. Kochakore dwe mar 7 mano iko manyien ma tarik 1 dwe mar 7 ma higani. Koro mano kosegin finance bill bende koro nitie kaka nitie onge wach nyaka ir pes dakteche iye kanyo. Koro mano apano ginyalo wacho ni ne gigo kwan kanyo. To okapani pogruok mar gima giyudo ne nitiere gi gima nche ne koses ng'isgi motelo ka ne gichako ng'anyo. Kech mangiso ni ng'anyo ni nochung' kata mana kinde mokalo chieng' manche ne Ndriro Ticho golo Felix Koskei golo Milomicha. Nowinjore bed ni koro kare ng'anyo chung' gi kanyo nikech magi singo manche ne waneno komigi ni wadhi tieko chulo gope duto wasesingo ni wadhi chulo. Koro mano en achiel kuom wach mawacho ni deko nobedo mar keto sei nikech gigi nyicha ne kare ne gisetiekore go chon en mane koro keto sei mane poro dong'. Koro kang'eyo ni tang'o mane irito e kinde no. To machielo kendo ka wacho mogi kapok awene Fred gini en ni bende waneno kacha ka lakteche wacho ni koro mor ma de gibed ni gintiere godo mowuok kuom ka sei ma giketo no en ni king'iyo kaka gisebedo ka gitayo chenro mago magi mag ng'anyo makagi kacha to kaachiel kod ng'anyo tich makagi kacha ma jomoko nche ni riembo jomoko imiyo barupe e kiseche moket sei cha nitie achiel kuom gik miwacho ga ni no victimization. Onge ng'ata ng'ata mibiro luw bang'e ni in chibago ng'anyo in chirema ok idhi e tich in nche waseriembi e tich kinde manche ung'anyo. Koro jogi te dok e tich ma ng'ame itamo nok dog e tich bedo maonge. Koro kanyo to mano to kinde moket sei to iwacho ni koro onge laktar moro amora mowinjore bed ni kawo ne okang' kuom ncha ne bago ng'anyo. Erokamano ahinya. Aneno ka nitiere wach moro ma ili kanyo. Wach moro ken miyo ila nikech ing'e ni kaka wanene kaka omedo kele gi namba mo yuaego e mid kacha ema miyo koro wach ni ila. Victor, king'iyo nikech wajomariek jopiny be jomariek. King'iyo body language mar KMPDU officials e kinde manyocha nyogi lalore to bang'e ka nyi duogi neno body language margi kit dendgi tim mar del margi
sama koro ne ong'anyo ni tieko ma bang' ndalo achiel tineno gi ka gin e State House ma ker manyocha nyiewo ok ginerego wang' gi wang'. Koro ineno ka gimor kineno ka koro ginyiero jal ma gibonjo jatend piny buonjo tichaki duok e ogirimiti manyo gichwo e kok gini tiduoge yudo ka gima duong' manyocha nomiyo lakteche nyoko odhi e ndara emomiyo aparo ni onego bed ni lakteche onego kwa jotuo ng'uono kuom jotuo manyotho gi jotuo manyo hinyore kech gima duong' manyocha giwacho ni notero gi e ndara nyo giyudo kata doko ni jotuo tho kendo gini odhi kuom ndalo 56 nikech king'iyo proposal mancha piny owacho nokuongo miyo gi motelo e gik ma chiegni ni ogirimiti manyo giduogi kete kokene chalre mana gi macha onge pogruok mowuok malach but koro wedo ka ntiere osiep mar ngita gidel makoro duogo moke kindgi gi piny owacho iparo ni odiochieng' manyoro ndalo 2 mokalo lakteche magin tanka nyo penjore ni to koso bino tugu kodwa nyo nitiere mbaka manyo gore chien kanyo ewi lakteche ka giwacho ni kizungu wacho ni they were thrown under the bus tuinjo ka dabji wacho ni onge bus kata buo bus mantiere midirie ji koro sama wantiere ni Victor lakteche magin tanka onge gimor kama gintie kata doko ni twak moro amora ji te ne ok nyal wuok gimor nitiere gimiluongo ni give and take to mogik ing'eyo ni Victor kisedonjo e boxing ring kama ji goye adhong to nitiere ji ariyo mago adhong ji ariyo mago adhong gi piny owacho ne en ng'at achiel mane gore adhong gi lakteche gi lakini ne obor kendo bade dongo molo bad lakteche to lakteche ne gin nyidunde koro ing'eni kigo boxing tinyadundo tigo boxing gi ng'at mabor ma bade boyo moloyi nitiere kuonde minyalo gombo mondo igo gadhong to ok digo nekech nyadundo inyalo goyo kamiromo godo nitie kamisiko igoyo ka koro aparo ni kaka ndalo medo dhi wabiro ng'eyo matut ma samoro ok wach nikech nyaka wakony jopiny kaka jofwambo mondo wang'e gi wang' machielo ni to dipo ni nitiere ogirimiti moro ma jopiny ok ong'eyo ma lakteche gi piny owacho erokamano anya iwacho ni ma ok ong'isi e wach mane ok giwacho ne wach koro ema koro temo kolo matut ahinya beti tipenjo moko masanja mi nipenjo kane wachako chenro achiel kuom gi ni to jaloch en ng'a to winjruok mane jogi oketeko gi gini ne rito nyaka ndalo 56 rum kore ka ginene ginyalo bedo gi winjruok gi sirikal ka ji osewito ngimagi ji osechandre mokalo Apani Victor en gima lit ahinya nyocha koro jotuo kata jo Kenya nochuno ni jo Kenya nyaka rit ndalo 56 eka piny owacho kod lakteche kete winjruok mapani kaluwore kod mano mana kaka Fred owacho body language margi chali ne gima nomoro gi ahinya mak mana ni onego bedni gibedo accountable gibedo held to accountability nikech kapo nono ni winjruok achiel ni ema nyota nikech kwang'iyo winjruok no mana kaka Fred owacho onge gima duong' ahinya molokore i winjruok no mana kiwe gimoro achiel manyocha otero gi e pap manyocha en wach mar intern doctors mane manyocha otero gi e pap to kwang'iyo matut ma en wach mabende wanyalo wacho ni owene doho koro nikech koro interns chal ka gima koro lwetgi temana nie doho donga pani mano pogore gi machoncha ma koro en sirikal gi kindgi koro do within 60 days bro konyo gi ng'ado ni to en ng'at mane ok dhi meet part of the bargain en adier Victor koro kuma wachni ochope to wanyalo wacho ni wachni wawene doho mondo doho odhi ong'ada nena kapo nono ni interns ema dhi bedo kod loch doho dhi favor gi koso doho dhi luwo wach mar sirikal kaka nyocha koro jatend piny William Ruto nyocha lieko to mana kwa ng'iyo winjruok manyocha koro mano jotend lakteche okete sei apani ting' ma koro odong' kata kapo nono japiny to koro nyalo yudo thieth moko kuom osiptande mag piny owacho ting' ma koro odong' en man mondo jotelogi onyis jo Kenya kata oler ni lakteche gin giwegi ni to sei manyocha giketo manyien ni en ang'o mopogore e sei ni manyocha koro onge e sei machielo cha kanyo e kuma paron koro ting' nitie nyaka idog chien kata nikech lakteche gi kata interns ma koro sani koro wach gi ni pod oket tege matin magi e lakteche ma hinyo thiedho jowa mantie osiptande ka to ok wadwa ni mondo jogi chunygi otho nikech ka chunygi otho tiende ni ok gidhi bedo gi thuolo mar chiwo
thieth e yo mowinjore kendo en japiny be dhi medo hinyore kata kamano chal ka gima koro interns bende nyalo dwaro ni mondo kar mondo gichandre e osiptande mag piny owacho gi ok gidhi giyaw clinics mekgi ma koro nyocha sirikal bende nyocha wacho ni lakteche gimomiyo lakteche wach ni ok obadho en nikech koro gin gi clinics mekgi private clinics mekgi chal ka gima koro wach ni kwang'iyo the future healthcare system chal ka gima weche interns ni dhi dhiro moko kuom lakteche gi e gik aina gi kata kamoro gichalo joma koro ginyalo dwaro madhi e pinje maoko to madhi duokowa e state mar piny kaka Nigeria. Wang'e maber ni Nigeria sani weche mag thieth odok piny ahinya kaluwore ni moko wanyalo wacho ni thoth jotije kata lakteche nyocha odhi e pinje maoko kuma koro apa ni giyude chudo maber molo kaka nyocha ichulo gi pacho kanyo endo. Koro wach ni en wach moro ma kapo nono ni piny owacho kod riwruog lakteche ni ok ong'iyo makare to en gima nyalo dhi affect kata rocho chenro mag thieth e osiptande mekwa Victor. Erokamano ahinya. Sani ok ng'adwa ka nyako Mgajwang' sa odong' dakika achiel kende chopo kanyo saa 4 mar okinyi ma kawuono mbaka oromo bende chiegni ka. Fred, wach mari mogik. Victor onge na wach aparo ni kama beti tene godo en ni jotije duto mag piny owacho gin accountable ne jopiny. Gimomiyo wawacho ni lakteche owinjo kwa jopiny ng'uono nikech lakteche ondik gi piny owacho ondik gi jopiny kokalo kuom piny owacho. Koro sama nyo dhano to mae be wach matiko godo nyaka mule maber Victor kaluwore ni dhano nyotho dhano nyo inyore ma dhano koro dhi mathoth koro miyo dakteche okang' machielo ka gibiro dok e ng'anyo jopiny biro nyaka hold gi accountable ma ginyiso ni fine ji notho to okuchak unyiso kendo ni bang' jumbe achiel kata bang' dweche adek udok e ng'anyo thuolo mane ji ohinyore ni ang'o ma uduogo godo mondo mi chieng' machielo kantiere gik ma kamagi kopo nono ni ji odhi e doho to kinyalo geng'ie chon mondo ji kik ji tho to kare afadhali winjruok ni tim mapiyo mondo ji kik chop kama ne dhano Ken Muga, wach mari mogik, ratiro mar ngima en gima ok nyal ma ng'ato ang'ata. Mano gima katiba mar piny Kenya ka Fred wacho no. Wach mari mogik. Ok abiwuoyo ahinya wach lakteche. Abo dok e wach mar skunde moyaw to kod oula. E gwenge mopogore opogore kuonde ma jowa nojotie neno ka joma nojotie e skunde ne osedar kendo gimanyo kuonde moko ma ginyalo jotie. Geno ni jowa mantiere kod nyalo ma lwetgi pod samoro mor e kinde ni nitie joma noringo ojote kanisni joma oringo ojote kuonde mamoko koro wamed mana konyo jowa nikech neno kada pichni mwatang'o kanyo ka dhano onindo riere ok en gima ber ahinya to wamed mana konyo jowa ongede joma nyalo yudo kata mana kuonde minyalo dar kinyalo chiwo lopi moro miyie ng'adne kata mana ng'ato bath moro matin to mago duto gin resruok ma dhano nyalo yudo koro wamed mana reso jowa kik ji diwa ahinya mwachuo chop kama koro wabro solo ne gima chielo ma samoro ok dibed ni mokare sani wanyalo mana solo mar reso jowa. Erokamano. Beti wach mari mogik. Wach mara mogik Victor en jonyuol ma koro sani koro wanyalo wacho ni sani koro jopuonje to koro nyo gisegolo jopuonjre mochopo e sikunde to adwa mana jiwo jonyuol ni mondo kik chunygi tho ahinya to mak mana ni sani kaka koro sirikal owewa ni chal ka gima sirikal owewa e lwet nono to ne jonyuol watemuru e nyalo marwa kaka wanyalo siro chenro mag somo e sikunde kata gima wanyalo wacho ni siro nyaka moko kuom wanyalo wacho ni siro sikunde mondo wane ni chenro mag somo e sikunde odhi makare e kinde ni Victor. Erokamano ahinya. Beti wacho ne jonyuol wacho deuru nikech wan e lwet nono ka dipo nitere giminyalo golo e yore mag siro somb nyathini mano nyalo kelo konyruok. Ken Muga wacho ni ka chunyo lendo gadier to wadu moro ma ja Kenya moro koth goyo kamoro oko onge gi chiemo ka in gi nyalo yie mondo ichwal ne chenro mar kata chiemb kony kata yo moro madang' ikonye go mondo midhiero mar oula manyo kwa dwe mar 4 gi chak dwe mar 5 ni kik bed ni koro nyalo dhi e okang' moro machielo ma koro bedo wach moro machielo ma ok ber. Fred wacho ni kaber ahinya to lakteche okwang' ng'uono kuom gima nyotimore ndalo 56 teka gin e ng'anyo. Kuom mano nyakoro Mgajwang' an be aneno ka atieko chenro ni endi Ken wach mane ma gidore kuomi kanyo no? Giloche. Oh yes.
Ya erokamano Nyatrevo Mbija nyakwargu kucha pesa. Nyaneno ka ine gwenge mag Nyakach kanyo, ka in bende koro ni chwalo chiemb kony. Mano gima dwaro nyakwar Mgajwang' monne wane kaka wanyalo bedo kod arita maber. Ka ok kamano nyakwar Mgajwang' ne familia mar Washington Onyango Akumu jafoma tuklu mang'eyo ni kiny misa nitiere e kanisa mar All Saints Cathedral. Ang'eni Senior J Bonyo ma wach manyocho makimokalo ma ne jadiko matuklu weche mag ohala mos makene familia wede kod osiepe wananyonre kanyo kiny ka Ruoth oyie. Ka ok kamano chakuru juma ber mopong' kod gweth mar Jehova Nyasaye. Chenro ne en kaka wanene nyaka juma manyien oriti makawuono. Kaka wanene wuok tich ka wuok tich chakre sa 2 okinyi kik bai.